machiegni kodi. Kamano. Iro kamane nyakora mga jwang wan gi ng'ikruok e yor tudruok mar YouTube matin gi Facebook, kata kamano wabro duogo ka waduogo e yor YouTube gi Facebook to wabro lieko ni wabro gilo ni to chalo nade. Eric, mana kar dhogi no wach moro osebed ka ma higa manyien ting'eni higa ka chakore ji bedo ga gi paro mopogore opogore e yore mag keto mwandu. Tinende wach moro osebedo ka sedo malich ahinya iluongo ni money market fund. Money market fund to en ang'o? Money market kwadwa loke gi dholuo tiende ni en aguch pesa, aguch chich pesa. Money market fund, aguch chich pesa. En chiro mikawe mwandu ni mar pesa tikete. En kao pesa ni tikete to pesa ni no nyuolore. Okay. Koro en chiro ma luongo pes jopiny kata pesa manentiere e economy mantiere e lwet jopiny kata e lwet sirikal kata e lwet corporate bodies kaetikete kaeto pesa no nyuolore e chiro no. Mano emiluongo ni aguch chich pesa. Okay. Money market. Kamano. Pesa be nyuolore jowa. Pesa nyuolore. Pesa nyuolore. Toro e chiro ni nitiere dhano ang'wen. Okay. Ma participate e chiro ni. Ng'at mokwongo en in kaka investor. Jaket mwandu. Ng'at mar ariyo iluongo ni fund manager. Ng'at mar adek iluongo ni trustee. Ng'at mar ang'wen iluongo ni custodian. Ng'at mogik iluongo ni auditor. Tiji in kaka jaket mwandu, kaka investor, en keto mwandu nino. Okay. Mwandu nini e yor mar pesa kikete timiye ng'at matimo ohala kode miluongo ni fund manager. To fund manager sama pod manyo ni chiro pesa nini nitiere gimiluongo ni holding account ma irito gi ng'at miluongo ni custodian. Custodians gi gin banks. Yo mayot gin banks. Mano tije en kao pesa nini rite ka ng'at mago ohala cha miluongo ni fund manager pod manyo ni chiro. Ng'at miluongo ni trustee en jago oporo. En ogo oporo mondo ja fund manager iluongo ni ng'at mago ohala ni ohala ni yes, omany chiro mondo kete pesa ni. Sechego bende ong'iyo ng'at miluongo ni custodian ni to ng'ani bitiyo. Koro tij trustee en ng'iyo ni custodian to gi fund manager tiyo tichgi koluwore gi chik. Fund manager bedo regulated and licensed. Ng'ama miye license kendo rito ng'iyo kaka otiyo iluongo ni capital markets. Kenya ka iluongo ni Capital Market Authority. CMA. Bang'e wan kanyo gi ng'ama iluongo ni auditor. Auditor tije en ng'iyo ni pesa mane japiny kata investor kata jaket mwandu omiyo fund manager through the custodian otigo kendo oti kode e yor chik kendo pesa no te obed accounted for kaluwore gi chik mantiere. Koro sama fund manager oseyudo pesa ni through the custodian, tije maduong' en manyo ni to ohala mane magolo mabop manyuolore, ohala mane man gi interest maber ma kakao pesa japiny ni akete nyalo nyuolore ne maber mayot kendo mang'eny. Okay? Mane gima fund manager timo maduong'. Chiro chalo nade? En go kachero ni to chiro chalo nade. To en chichni mage ma pesa ne nyalo dhiye. Tiende ni otimo gino ni investment decision. Okay. Koro scan market, otimo research e market maber kabisa mondo mi pesa mar japiny cha okaw
okete chiro no mondo onyuolre. Sama otimo mano, ok otime empty handed. Nyaka otim research. Okay. Nyaka otim research maduong' kabisa mong'e ni to kanye ma pesa ne nyalo bede kendo nyalo tiyo ne japiny. Japiny konyore nade gi pesa ne, kata ng'ama omiyo pesa ne owinjo chiro ni japiny owinjo dhiye. Yes. Achiel, money market, chich aguch pesa ni. Yot kabisa ne japiny nikech donje yot. Donje yot kabisa. Okay. Okay? Donje yot, gimidwaro kise ng'eyo midwa dhiye no. Gima owinjo bed ni bedogo en na kipande ni, KRA pin to gi picha ni. Donje, inyalo donje gi siling 1,000, nitiere modie ni donje gi siling 1,000. Moko nyalo kawo siling 2,500, moko 5,000. Koro en gi low entry. Minyalo donje mayot kabisa, ma japiny nyalo donje mayot. Mana achiel kuom berne. Ariyo kuomgi en ni ochiwo gimiluongo ni liquidity mayot ne jago ohala. Tiende ni ya, sama kisekete pesa ni cha, yot gole, yot convert back to cash, mondo mi ti kode. Ka in gi chenro ni misebedo, manyalo bedo ni in kata gi chenro mar skul, chenro mar pur, chenro mar gedo, nyombo, gimoro amora ma in go midwa timo kaka dhano idwa timo ne idwa dongorigo. Yes. Koro isego plan ni higa ni kago gik dwe mar 4 adwa na tim 1, 2, 3. Sani an gi siling na moro matin, siling 5,000. Dang' atim nang'o mondo pesa ni onyuolre na, kata ka ochopo dwe mar 4 ayud pesa ni mayot nikech tij pesa ng'eny. Koro ikawo pesa ni tikete fund ni. Pesa ni biro ritre maber, to maloyo malich ahinya en onyuolore ni. Okay. Koro liquidity biro nikech en yot ni mar yude. Yot kabisa mar yude. Inyalo gole sama in gi dwaro matiyo kode. Bas, mano achiel mano ber machielo mar fund manager. Okay. Fund money market. Sasa midwaro yude, pesa ne nyalo yude. Kuponi nitiere fund management depending gi company midhiye, minyalo gole pesa ni within 24 hours. Okay. Kuonde moko kodhi mang'eny ahinya to 48 hours. Yot kabisa, ichiwo mana notice to pesa ni yude, kendo inyalo yude gi balang' ni bende mosenyuolorego. Erokamano ahinya. Waduke mana chien matin CPA. Iwacho ni nyaka bed gi fund manager makonya timo nonro kendo ng'isa ni kae maber mar kene. Pesa ni nyuolore nade? Okay. Fund manager tije en timo research. Yes. E chiro. Ng'eyo ni kanye ma pesa ne nyalo nyuolore mang'eny kendo mayot. Pesa ni nyuolore nikech ka pesa ni iseoro ne trustee mar bank kama fund manager onyisi. Yes. To kawo pesa ni to kete chiro no. Pesa ni timo ohala e chiro no. Okay? Kama kene ne jogo timo kode ohala. Kama kene ne tije gima fund manager dhi timo kode ohala. Kose timo kode ohala to nyuolore. Okay? Sama idonje tinyisi ni pesa ni dhi nyuolore, dhi chiwo ni interest mar 8%, 12%, 14%. Mano kuom ranyisi. Mano kuom ranyisi, to mano agreement mibedogo kapok idonje. Okay? Kaka investor, kaka jaket mwandu. Inyisi ni pesa ni idhi yude mwandu maromo atamalo makama. En tij fund manager manyo market. Kendo tije mar ensure ni pesa ni onyuolore market no. In tiji en mna bedo piny kiseketo pesa ni tirito. Kaka no singini ni 13% mane miyudo. Tiji rumo gi kanyo. Koro pesa ni nyuolore e chiro cha, to chiro no itiyo kode gi fund manager. Okay. Koro fund managers gi are professionals and are experienced. Gin gi lony mapek kendo mar ng'eyo chiro maber mogik ma pesa ni nyalo nyuolore, kendo nyalo nyuolore maber ne japiny. Pesa ni nigi security, en gi layers of security. Okay. Layers of securities gi
gin kaluwore gi regulation. Achiel awacho ni nitiere Capital Markets Authority CMA ma tije maduong' en tije ariyo. One, licensing the fund manager. Ok nge fund manager manyalo tiyo e piny ka e pinywa ni moko bedo licensed gi Capital Markets Authority. Sama Capital Markets o license, omi license, tiende ni osegoi Peksen osenoni nen gi lony madwarore manyiso ni ilonye gini inyalo timo tijni maber manyalo kelo nweng'o ne japiny. Kosemi license, then ok ni bro tiya abal in gi regulations. Koro Capital Markets Authority regulate. Tiende ni ng'at mosebed by the way, I explain ni gimiluongo ni fund manager ne ok ochuno ni ok onyal bedo dhano. En a corporate body, en company mobedo licensed mondo tim gino. Tije ne te bedo regulated. Koro mano e first layer of security. The second layer of security wacho ni wan gi ng'ama iluongo ni trustee. Jago poro. Ma bende ng'ama riek. Ma bende riek kendo lony e tijeni. Ma tije en na bedo piny pile ka pile nikech money market ka nitiere duoko pile ka pile migolo kendo ikete gazet manyiso ni ma kaka ma notiyo, ma e kaka ma notiyo, ma e kaka ma kendo retso. Jago poro ng'iyo mano with a keen eye pile ka pile mondo nene to fund manager de betiyo tichne be obro realize the objectives mane oketne mondo mi omeja piny kata jaket mwandu ne maonge ng'ikruok mora mora. Mano second layer. The third layer en custodian kata banks bende nigi regulations ne ng'at ma wamiyo pesa mokawo pesa mar japiny kama ne omiwa e holding account ni be dhi tiyo kode maber. Bank nyaka ng'i mano. Bank is also regulated gi CBK. Yes. Okay? Ma CBK ensure ni bank ka bank otimo tije e yo makare ma kanitiere ng'ikruok kata mar siling odiochieng' achiel kende, the bank is penalized. Okay? So then there is the auditor general. Not the auditor general, the auditor. Yes. The auditor of the money market. Okay. Koro you say trade for a period of 12 months. Kasto wakelo independent auditor. Independent auditor tije en ng'iyo, examining the books mondo ong'i ni to tijini be okelo nweng'o mane ondiki ka, be otim tijini e yo makare, bende japiny investor cha be oyudo nweng'o ne kaka nosingne. Auditor report na investor. Okay? Odhi nyiso investor wechego te kendo investor dhi yudo thuolo mar penjo kamoro amora ma ng'ikruok moro amora nyalo bedo kendo nyalo wuoke. Gimoro kendo ma nyalo nyiso jopiny en ni pesa ni inyalo bedo ni kichiwe dwe ka dwe. Ka isebedo gi account, inyalo bedo kichiwo pesa ni kata obed siling 500 kata siling 1,000 inyalo tere dwe ka dwe. Ka isebedo gi tich moro mitimo to iyudo ni seche moko in gi pesa mabalang' ma kamikete onge to in gi account, inyalo oro pesa ni kendo yot malich iore kata gi M-Pesa. Iore M-Pesa dwe ka dwe. Berne machielo en ni bang' dwe ka dwe tioro ni statement. Okay? Ioro ni statement manyiso ni naketo pesa oromo kama, mae monyuolore marom kama, kae makama koro antie nyaka sani. Koro nitiere berne mang'eny manyalo kelo yot ne japiny kendo japiny nyalo capitalize on mondo konyre. Gimoro kendo wawachi, jothurwa ber kungo ber. Inyalo bedo gi gimoro matin to kar tiyo kode te kunge. Kungo ni ema mi inyalo bedo gi plan. Inyalo bedo gi plan mar dongri kini wuon to onge kaka plans nigo nyalo dhi mbele. Tiende ni fund manager ni miyi opportunity for developing gimiluongo ni emergency fund. Kanye bedo gi weche moko mong'ikore e dala manyalo bedo kata tuo. Nyalo bedo kata wach school fees. Nyalo bedo wach moro mojuki mapiyo piyo. Makamiringi onge dhi chwe lweti. My opportunity ma in go maber
mar kawo gimoro ma in go mitimo ma in go no mar kete, to kikete ni bro yude, to kete bende ne onyuolore ni. Okay? Koro culture mar kungo nyalo bedo achieved through money market finance. Okay? Kendo wachno adwaro ni mondo akete maino kabisa, nikech ang'eyo joluowa, jothuru ok ber ahinya e weche mag kungo. Da tem lombogi kabisa mondo gikungi kata nonegi kanyo kendo ne oganda kendo. Amedo lero ni wach ma achiel kuom gima hinyowa ahinya e luo momiyo waonge gi social protection, waonge gi financial security. Ok ni ok wayud pesa, ok ni seche ma ok ni walinga, jothuru yudo pesa maber, ke jokanyo nam gin jok matiyo matek kabisa. Gitiyo matek e yore mag puothe, yore mag nam, yore ohala, iyo mora mora. Tiyudo ka jothuru gi kata kosetiyo, kata gin mana jok motiegore maber, mosomo maber, mong'eyo, to jowa nigi yore mag kawo pesa tiyogo e yore moko maruma. Da med lombogi, da med kwayogi, da med yawo itgi ni kar timo mano, kawe pesa ikungi ne gima kiny. Gima kiny no, joluo no wacho ni gima kiny akia. Gima kiny akia ni onyalo bedo kata tho, onyalo bedo school fees, onyalo bedo tuo, gik moko inyal geng'o. Kaw pesa ni matin no kungi. Ere kaka inyalo kunge? Money market. Money market ni nyalo yude kanye? Ka in kaluo kadala, options ng'eny. Inyalo dhi kata bengi, ibedo piny tiwacho ni adwaro money market. Bengi nitiere gimiluongo ni fixed deposit account. Fixed deposit account ni ibiro nyisi ni ka kikete pesa ni, to mae pesa minyalo kete dwe ka dwe, to dhi nyuolore gi percentage makama. Inyalo wacho ni dwe no ng'eny na, be anyalo yudo dweche adek. Money market miyi opportunity mar kungo pesa matin, kendo kunge mar ndalo matin ma in go moyieni mar itiyo kode odiochieng' machielo minyalo yude. Koro chiro ni yot kabisa ne jok man piny kendo jok machako. Ma jothurwa mang'eny onge excuse mora mora ni yawa ni anayudo mana matin ni hapana. Pesa okrom ga. Okrom. Onge odiochieng' achiel mibiro yudo kar dwachi te. Kapok waweyo kanyo bende, we amedi, money market nigi security. En gi security maber. Oingo gima minego chiluongo ni nyoluoro. Tiere magego miluongo ni nyoluoro, to tiere mo miluongo ni table banking. Okay? Ma ng'ato kawo pesa to dhige ode. Okay? Koro ng'ani ka ng'ato kawo pesa dhige ode, to jomoko monje gotieno donge pesa no dhi. To kata ka ng'ani okawo pesa odhige ode, to tuo goye gotieno. Ang' no tiyo gi pesa ni pesa jopiny, to tuo to goye to en. Koro nigi mago a lot of issues manyalo miyo pesa lal. Kaw pesa ikete money market kama in assured ni pesa ni nitie. Iro kamano. Mopogore gi ber mise leronwa ewi money market, ben gi rachne mora mora, nikech iwacho ni gimora mora nyaka ber gi kore. Gimora mora onge gima ber e piny ni man gi absolute berne. Gimora mora nigi rachne. Well, rach ma en go en ni achiel nyaka ichuli osuru. Mano nyalo bedo rach kata nyalo bedo ber. Orach nikech sama ong'adi osuru to pesa ni dok piny. To ber nikech pesa ni mar osuru no emitiyo go e gero piny. Osuru mantiere money market iluongo ni withholding tax. Ma en 15%. To bedo deducted at source. Tiende ni kapok ochuli go, ing'ade chuth ber. Ing'ade chuth ber. Mana achiel kuom rachne. Then rachne machielo nyalo bedo management fees, ma bende nyalo charge, but mago tin about 0.5%. Nikech fund manager bende nyaka koro en ting' mar investor. En bende nyaka odhi mbele. Trustee bende, trustee to ok nyal bedo gi gine mang'eny, en mano nyalo charge bank charge. Matin. Mago nyalo bedo richone. To ber machielo mar money market, koluwore gi kwariwo gimoro asewacho ka. Wacho ni nitiere experienced and professional team ma manage. In gi opportunity
ing'eni tiji en mana keto pesa tidoge ling. En headache mar fund manager mondo many market. Koro in gi opportunity to benefit from a pool of professionals ma tijgi manyo market to gikete. Okay? Pool of professionals gitimo gimiluongo ni diversification. Onyalo kawo pesa ni to keto e agulu A kata agulu B kata agulu C. Moneno ka returns ber. Moneno ka ber. Okay? Koro japiny ne ilinga tije in rito. A pool of professionals ni ema kawo pesa nini tiyogo. Ing'eni mano opogore gi kaka dang' ikawo pesa ni tin mi make decision, investment decision. Koro pesa nani akete puodho, akete aonth kode yie, ang'iew kode tonde, kosa ng'iew dhiang'. Ing'eni mano wich bar mana mamari. To fund manager ni to wich bar ni onge go. Kawo pesa tiketo basi duogo ling. Irito. Mano advantage magini nigo. Omiyo the long and short of it, and money market offers opportunity to SMEs, jok matindo tindo, ma nyalo tiyogo to inculcate the saving culture, offers liquidity, and low amount ma nyalo deposit at any time. Okay. Koro magete gin opportunities ma ka jogo tiyogo maber to be giting'ore mna malo. Erokamano ahinya. Koro jo man kaluo nyalo dhi e bengi man machiegni kodgi to ginyalo yudo konyruok kuom kaka lero ni bengi nigi gimiluongo ni fixed deposit. Fixed deposit en achiel kuom money market. Money market gin adek. Nitiere gimiluongo ni financial instruments, gin adek. Nitiere gimiluongo ni commercial paper. Commercial paper yae corporations. Okay? Koro ka wan gi corporations mang'eny time, anyalo name Britam, Saiton, Sanlam, mago corporations. Gin gi offer commercial papers. Banks offer fixed deposits. Fixed deposit kisa de kanyo te wacho ni adwaro money market. Okay? Yaw na ura account mar money market. Okay? Gidhi nyisi ni en pesa ni odhi nyuolo percentage makama. To idhi chulo pesa makama dwe ka dwe. Ta chule nang'o? Achule gi M-Pesa. Ta ang'o mudwaro? Udwaro ID, PIN, to gi picha ni kende. Bas, kose mi mago. Se yawni, chako mna wuothi dok kaluo. Koro dwe ka dwe ibolo gimoro. Sasa miyudo. Sasa miyudo. Bas irito. Erokamano ahinya. Ma onego tim kuom thuolo maromo na dweche 3, dweche 6, higa 1, mane maber? Penjo maber kabisa. Emomiyo awacho ni gini mae mar jomodhier. Mae mar jomodhier. Money market ni. Ma e maru. Dwe kaka koro luwore gi plans ma in go. Kako medo bedo e kako medo nyuolore. To ka in gi plan moro, financial planning moro ni setimo, in gi plan moro miwacho ni dwe mar 4 ago dala. Materials gi gik madwaro romo pesa makama. Romo siling 150,000. An sani an gi siling 20,000. Dang' aket pesa ni kanyo mondo nyuolre kendo ritre. Inyalo kete. Koro inyalo kete thuolo moro amora ka depend gi 1 interest in returns midwaro, 2 thuolo mar gole. Okay? To gima nyalo nyise ni kako medo bedo e kaka onyuolore. Dwe ka dwe ioro ni statement manyisi ni osenyuolore marom nade. Okay? Sasa midware ichiwo notice. Notice nyalo within 24 hours, some at maximum 48 hours. Iyudo pesa nino. Mano. Erokamano maduong' ahinya. To ka dipo ni ng'ato tho. An investor tho. Very good. Mwandu ni dhine ng'a? Okay. Koro samise dhi e bengi kata samise dhi fund manager ma manage money market ni idwa yaw account, idwa keno. Ibro mi forms mifilo. Mibro penji, ibro kete details ni, personal details ni. Ibro wacho ni an Eric Odera, ajambeta, an gi miyo madakgo, kata an gi ng'ata machiegni koda. Okay? Ine midhi chiwo kini wuon. Ine miwacho ne in case ni gimoro amoro timore, atho, alal, ang'o, pesa nini dhi kanyi. Beneficiaries ine miketo. Okay? Koro kag mago osetimore, to koro ibro ler ni in case ni ionge pesa nini iwanyalo miyo
beneficiary ma bende ine michiwo details ni. Okay. Koro pesa nino bro duogo ne ng'ati ma ine mimiyo jogo. Kamano. Kadiponi kada mana jok ma ndikogi ok oyudore. Okay, ka ok giyudore, koponi pesa ni ok oyudore ne ng'ata kata jok ma iketo gi ok oyudore, pesa ni no idhi ter kama iluongo ni unclaimed financial assets. Okay. Unclaimed financial assets nitiere e chikewa ma Kenya ka sani. En mar sirikal. Madhi rito pesa ni kendo pod bro medo lando. Kendo ibro lande gazette, ibro land e media te. Ibro igigolo ga jok ma ok oyudore ma pes gi nitie. Kare gina janeno ga ka gigelo nyinge ji mang'eny e gazette. Ni pesa umoro onindo kamoro ka. Pesa umoro ni onindo kamoro ka biuru. Okay? Same sedhi ibro timni auditing, timo ni verification to be en adier. Kelno ane gimwa kama mago to tim gik mayot. Itimo atima ka konyisi no kae to pesa no iyuda pod inyalo konyorigo. Kamano. King'iyo pattern ang'eni nitie un gi jogo mamoko e professional entity maru mar ISPAC. King'iyo nena kaluwo dhach nade in terms of rwako money market fund. Jomage mohewa to gigewa nikech ang'o? Saving culture mar the country at large, jogot oingo wate. Machiegni kodgi ma bende chiegni gi joluo gin jokisi be ong'e keno. Okay? Gikeno maber moingowa. Lakini joluo bende nitiere mong'eyo. Tiere mar well updated mar aware ma bende keno. Ok girach ahinya. To percentage mar jok moken gin jok mayudo pesa e lwetgi. Kose yudo lwete to pesa no oneno mnano otemgo gimoneno cha. Tiende ni dwaro ni mondo ibed gi discipline sama yudo pesa moro e lweti. Nyaka go kwan ni to pesa ni. Dang' atim nang'o mondo mi okonya e yore moko masani to gi yore mabiro. Koponi in gi nyithindo ting'eyo kendo ahera ahinya wach mar somo ma joluo okete manani kabisa. Joluo wero somo. To semore marach ni samoro yudo ka ng'ato ne nigi yo moro mane onyalo yudo go pesa kane otiyo matek kabisa. Kata seche moko motiyo matek. To nitiere gik mang'eny matimore. Nitiere inyalo wito tich. Inyalo yudo accident ma make you incapacitated. Ok inyalo timo tiji makelo ni yuto cha. Okay? Gimoro ma nyalo timore. Dibed gi security mane. Ang'o ma nyalo timo? Koro dwaro ni mondo ibed gi kamoro minyalo kete pesa matin. Ma ka gik moko timore kamano to koro ok yudi kirach ahinya. Koro jogot to ni mbele nikech advantages ma gin go. Gin gi yore mang'eny ma gikeno go. Joluo nitiere to ging'eny ahinya. Jo mang'eny mayudo pesa mane lwetgi ok nigi culture ni. Okay? Jokisibe temo. Koro gima wanyalo timo en ni kawaseyudo rieko machalo kama to in gadier kabisa ng'at matimo tich kendo yudo pesa mabalang' kata pesa ok ni kata mabalang'. En nago kwan Victor. Tuonruok. En na tuonruok. Kiseyudo tigo mna kwan ni kuom pesa mayudo ni wach ni en siling 100. 30 mar chiemo. 20 mar duoke ohala kata mar wawach ni school fees. Okay? A percentage en gima I invest. Koro en na kwandi no ibedo go discipline. Kisegoyi kamano minketo ikwandi. Koro ibedo mna ni iluoro mano mokikadhe. Okikadhe. Kata rach kata ber mane ma in go. Koro idhi matimo kamano. Bas, kachopo ndalo minweng'o, koro yudo ka nweng'o mana maber. Culture no, kido no, ka jothurwa nyalo bedo go, wanyalo dhi maber kabisa. Nyaka mine mane ohala e chirniwa, kata mane dho nam ma loko ohala mag rech, kata yo mora mora, kata jopur. Kauru rieko ni ubed go. Unyalo kano pesa kendo pesa nino nyalo bedo ni inyalo tiyo go. Wach advantage machielo ma money market nigo. Inyalo kuonde moko uyie kode inyalo tiyo kode kaka collateral. Collateral tiende ni isekano pesa oromo kata siling 60,000. Idwaro loan. Okay? Idwaro gimoro modi kabisa kata in gi mpango ni moro, in gi dongruok ni moro midwaro ni mondo itim.
inyalo dhi e bengi kata kama ikene no, means ni yawa karu ka na an gi money market account ma asekane pesa maromo kama tadwaro loan bedo umiya oyieni mano inyalo miyi loan nikech jogi ong'eyo kiti ber inyalo miyi pesa kendo ging'eyo ni ka gimoro amora odhi mbele kaka ichano inyalo bedo kidwoko pesa no maber. Okay. Wow, okay. Regulations ni se wuoye wach mar return on investments gi berne ise lose kanyakla kod rachne miwacho kanyo ni usul to en ma sirikal migero godo piny. We are made watch my returns. Sani money market nigi returns between 7.5 to 10%. Averagely, the average rate is 8.9%. Jolonyo ng'eyo ni inflation ma Kenya kasani is at 6.5. So kiyudo kata 8.9 tingeni mano is already above inflation. Tiende ni kata bede ni nengo gik moko medre marom nade to in gi percentage machielo ewi nengo momedre no mar loyo kata nwang'o gik minwalo timo. King'iyo performance ma last year mag kaka money market no perform, some of them no perform maber kabisa nikech ne yudo ka jomoko ne chulo interest at 14%, the highest was at 16.2. Okay, koro nweng'o no ber kabisa nikech ing'eni kikero pesa Victor tichuli 16%. I mean, where else can you get that? Okinya yudo mayot. Yeah, koro aparo ni mano nweng'o maber ma jopiny owinjo obed ni kawo advantage. Mane gima nadwa medo kuom returns. Ing'eni chon cha wach mar money market ni wan wang'eni en gir jomoko but ilero no kanyo en gir ji te. Mae mar jodhier. Wan wang'eni en gir jomoko kende. Victor, ok mar jomoko. Mae mar jodhier. En mar jodhier nade nikech inyalo oro siling 1,000 dwe ka dwe kendo inyalo kano. Ang'o miyo kendo en mar jadhier nikech yote donje yot. Kata ge moko yie siling 1,000 tisemna donjo. Moko yie siling 2,500 tisemna donjo. Jowa makata jongware. Jongware nyalo loso kata siling 1,500 e odiochieng'. Magi kano. Okay? To okay odiochieng' but dwe. Mano modong mokose gole mutiyogo. Samoro oriembo ne otiyo gi apiko mar ng'ato. Osemiyo ng'ano siling 300 ne return. Osechulo moro wiye kanyo. Podong' siling 5,000 e lwete. Kaw pesa nini kete agulu mar chich pesa ni mondo nyuolreni mondo kata ka chieng' moro idwaro tidhi kaw pesa nini gimo olwenda ok ochamo. Ok olal e buru yieyo e ot. En pesa ma in go gadier kabisa. Kamano. Erokamano ahinya. Ng'ato penja kani maka juma nyinga en Wellington Odhiambo kawuok Siaya. Opogore nade gi moro ma aneno ga website mar Central Bank of Kenya. Okay, we alero. Alero money market e tieng' diriyo. To gin didek. Alero commercial paper machiwo gi corporations. Alero fixed deposit mar banks. The third one en government securities. Government securities gin treasury bills and bonds. Bills gin short term. Tiende ni ofole money market ka. En inyalo kene mar dweche 3, 90 days. Inyalo kene mar dweche 6. Okay, inyalo kene mar dweche 12. En inyalo donje gi siling 50,000. 50,000 to iseyudo a treasury bills account. Okay. Inyalo kete pesa nino to nyuoloreni. Treasury bills CBK Central Bank chiwo rates sasa ma gilando opportunity no. Ginyise ni ma wadhi chiwo wadhi chulo e rate makama. Ma wadhi chulo e rate makama. Inyalo paro kane jatend piny donjo ne pesa ne nitiere weche mang'eny, pesa ne onge kabisa. Bills and bonds gi en yore moro ma sirikal tiyogo okuom holo pesa kuom jopiny. Sirikal holo pesa kuom jopiny. Sirikal holo pesa kuom jopiny. Okay? Ma wan bende wasebedo kwa advice ni mano ber kabisa oloyo loans mwaka oko. Nikech pesa ne kiolo kuom jopiny to en gi several benefits nikech tichule ne japiny madhi tiyo kode e piny ni kendo dhi go dongore kode e piny ni. Koro bills ni
en achiel kuom money market. Okay. En pesa ma sirkal olo kuom jopiny. En pesa ma sirkal olo kuom jopiny, tichulo japiny, ikene japiny okane kuom sirkal, sirkal dhi tiyo kode loso weche mag sirkal machalo security, development, recurrent expenditure gang'ogo, tichule japiny bang' ndalo ka koserumo, tichule gi mabalang'. Okay. Okay? Yeah. Bonds to long term. Long term tiende ni more than 12 months. Koro en to kopo ni sirkal olande tikawe to bang' ndalo ma momi nyalo bedo 2 years, 5 years, 10 years, 30 years. Okay? Ikene. Ber kabisa nikech every month, every year, rate momicha onyuolorego. Kaito, it is capitalized back. Okay? En compounded every year. Diere moro na puonjo kamoro, professionals moko, ne dwa ng'eyo ni to dwa timo ang'o. Nanyiso gi ni gimunyalo timo. Kopo ni kata gi nyathi sani, maja iluongo sani ni grade 1. To ineno ni nyathini ni idwa no somo maber kabisa, to pesa ni idwa no ti kode kata e college kata e secondary. Donj e government security kata bill kaka bond. Kikawo siling 1,100 tikete. Last year bonds not there as high as 18%. Okay? 18% annually. Koro assuming ni keto 100,000, odhi nyuolo 18,000 every year. Okay? To obedo compounded. Interest bedo compounded. Then any next year, instead of calculating interest on 100, odhi calculate interest on 118,000. Mano dhi timore kamano, kiketo ka nyathi ochako grade 1 nyaka ochope college, nyalo bedo igadi apar. Okay? Pesa no osekadho $500,000. Okay? $500,000 is good money. Minyalo ka nyathi dwa somo go, to somo maber kabisa. Without any interruption. Tok somo kende, kata pur, kata retirement. Okay? Yeah. Ikaka pesa, iketo. Chieng' mi retire. Imiye wangi ni ma kora bolo kucho. Chieng' mi retire. You better better this. Ng'amongeyo gimitimo kata kaka ichiemo onge tida manyangafu. Ingene ka retirement kanyo kelo chandruok ahinya CPA. Ler kendo. Adwa kapok ilero kanyo, wang'adi mana matin. Ka retirement kanyo kelo penye mang'eny ahinya. Okay. Ka koro jomoko setie sirkande mosekadho gi chien. Yes. Tije madongo dongo. Yes. To pod gimanyo tije. Yes. Ngeche ni gino giken koso? Apana. Manyo tich opogore gi keno. Okay. Ng'ata nyalo manyo tich kapod ingima. To sasa mi manyo tich mi yudo tich. Kung matin. Jomoko kaka wasunge nigi culture, nigi kido mar keno beyond their life. Gikeno magikene generations after them. Okay? Koro nyalo bedo ni jawa moko nikech joluo gin joma riek. Jowa osetiegore mang'eny ging'eyo. Jomoko nyalo keno makene nyikwegi. Maken bende ne nyikwegi. Mano pod oyieni ayeya. Tiende ni ing'ama riek ong'eyo ni ma oroma chamo nyaka chieng' Nyasaye kawa e pinyni. Kendo jok maluwa bro chamo ma. Kendo jok maluwogi bro chamo ma. Mano oyieni ayeya. Tich to inyalo many gi ng'ata ng'ata. Ng'ata ng'ata nyalo manyo tich kaluwore gi tekone. Mano penjo mar Gen Z. Okay. Okay. Yeah, Gen Z. Kendo ber kabisa ni Gen Z winjo. Yes. The secret is save. Mano kende secret manyalo miyo Gen Z. Sama in gi energy, ma in gi vibrancy, ma in gi opportunities ni. Okay? Take advantage and save. Matin miyudo no keti to beda gi discipline. Kato bedo 2,000, 5,000 and Gen Z knows how to make money. They make good money. Okay? Save matin. Bang dalo matin. Nyalo ng'iewo ot, nyalo ng'iewo lo, nyalo gedo, nyalo better your life. Yeah. Come on. Penjo ng'eny ka adwa ni wayude penjo mag jopiny bende. Okay. Mondo maka joma penjna nyinge ndo Satieno. Penjna kaka diaspora nyadonjo e chenro mar money market fund ni. Kendo bende nyathina nyalo timo na application ka en koni
to ang'o monego achiw. I'm very interested. Ma en ng'ama winjowa kowuok oko mar piny Kenya. Diaspora erokamano ahinya. Maka juma oyawore. The question is where do I get the fund manager from? Billy from Nairobi penjo kamano. I'm happy my program matingo jowa malo VOJ amora nya kodi ma ote mar Benjamin. Janet ouko maro pas Migori mosna wendo amor kaka wendo puonjowa e weche mag keno mane siri mar dongruok kaka jopiny. Okay. Morris Wera Jakowino penja kamani maka juma oyawore ahinya. Puonj ber kendo leo kabisa Ramogi FM kanyo. Tupenjo kama nito advantages of money markets. Marariyo penjajerom the advantages of money markets. Marariyo be en adier ni money market ni matinde jomoko timogo wash. Mogik, is the withholding tax done on interest or on capital invested? Okay. Mago penjo ka ibiro duoko bang' kinde mano kende wadhi duko matin kidogo mondo wachule gope mamoko kanya kwa Ramogi saa adek wadong' kod dakika maro maboro kende mar okinyi kete mana ka. Januari ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills na juu yake shopping ya food. Usipanic. Citizen Duka and Quickmart are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice at 1,199 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, the home of discount. Mondo iyud asebiro kaka skiza tune mari di *812*784#. Asebiro nyinga ni jibiro goe maka chimna honna gineno gikumichimuna chimna honna asebiro chimna honna asebiro. Bas igolo chupa mar Coke e fridge. Kasto iwinjo ng'ich moro mamit mar yamo kagoyi kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e kor glas kokwe mos. Iyawo peke. Bang'e iting'o chupano malo kitero e pien dhogi mondo rom gi ng'ich mamit mokwongono. Buoyo gi pi sodano lore i dhogi ka mit mokalo luwe kendo iwinjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere i chupa mar glas mar Coke. Yud soda mar Coke mang'ich mamit mokalo mantiere i chupa mar glas e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Pole ndio mwendo mwenzangu pole ndio mwendo mwenzangu Ongoro ura kumukanyo kula kidogo weka kidogo dunia sasa. Maisha ni kupanda na kushuka, songe mbele na jamnasi Afrika songe mbele na jamnasi Afrika oh yeah. Poden giwendo nyakwara Mgajwang' wagomba kamatut ka watemo ng'eyo yore mag keto mwandu, yore mag keno, weche mag kungo gi yore mag konyruok ma kamoro japiny gombo ng'eyo nyakwara Mgajwang'. Piny tindo biro malok olokore gweng' kendo gimidong' ne rieko nyalo konyi e weche gi makiny. Ami thuolo mar duoko penjo. Yes. Wachagi penjo mane ng'ato penjo ka diaspora. Yeah. Diaspora no penjo ni Rose Atieno kaka ene diaspora be onyalo donjo chenro mar money markets ni to bende nyathine nyalo timone application ka en kocha nyathine ni kone ang'o monego uchiw en very interested. Okay. Erokamano ja diaspora.
Inyalo the online mar money market kise identify the fund manager. Fund managers gi achiel ging'eny kimanya website mar fund money markets in Kenya tibro yudo gi nying miyudo go mage fund managers. Okay. Fund wacho ni moko banks, moko corporations, to gi government in terms of CBK, treasury bills and bonds. Okay. Banks, the corporations gin kaka Sitam, Britam, Sanlam, Saiton, Magote. Okay. Koro kiyas identify midwaro tiseneno rates ne tinyalo apply online. Bende kaka in gi option mar ni nyathini nitiere country onyalo apply ni. Requirements gin adek: ID, copy of your ID, PIN to gi passport Size photo. Passport size photo. Kaito you just enter your details and details of your beneficiaries. You just follow the prompts form no, then you submit. And then you will be added. Penjo moro bende awinjo ni advantages, pod ji penjo ni advantages mage. Achiel wacho ni en gi gimiluongo ni low investment entry. Inyalo donjo gi pesa matin mogik kaka machalo kaka $1,000 ma bende mano bende gima inyalo bedo kichulo every month. Onge pressure, chulo mna miyudo 1,000, 2,000 kaka iyude no. Koro mago advantages. Advantages moko gin kaka you enjoy a professional pool of management. As an investor, you just invest, then the story measure. The rest of it is done by the fund manager. Fund manager would do the research, would identify market is paying the best returns, and you will best. The other advantage in kaka liquidity in terms of samidware pesa no tiyude. Is the ease of accessibility. You do that money. Okay. Penjo mocha kupenji ene Nenti penjo mar fund manager ni. The question is, where do I get the fund manager? Billy from Nairobi, me said okay. Okay, I said okay. The other question was on withholding. Is it on capital or interest? That was a very good question. Yeah, the withholding is on interest. Tax osuru mong'adi ma ong'ade atamalo 15 ni ing'ade e mabalang' monyuolore cha. Ok e maniketo cha. Maniketo cha ok mul en luongo ni seed capital. Ok kete gimiluongo ni osuru. Osuru donjo mana e mabalang' monyuolore cha. Tiende ni bende maricha kaka ikire cha en odiedo kanyo. Mawiye no nyenyo, mawiye no mijuogi. Mane ni ka Koro itemo mondo mago itemo mondo kik osuru kaw mang'eny kuom pesa mi invest. Penjo machielo ne en fund manager said wako diaspora with holding advantages. Cheka ne maingo. Mosna CPA oler na jopiny money market and short term or long term debt instruments, treasury bills gi commercial paper, challenges gi mage. Nyocha waneno ka jo Kenya obedo gi achiedh nade ka kambi mar moro no dhi piny. Ndik achiel kuom kembe no dhi piny. On withholding tax binitie. Mabende warne said waka chien ka. CPA wado ka weche manyien laksa dek to dugo iri kendo kiyenwa. Ero kama nanya. Med mana oro ote mari ka penjo mari ma engo kanya kwara mogi mondo wane kaka wanyalo konyore kodi kaloro koda chenro makawuono mabende kawuono jalony marwa puonjowa weche mag money market fund. Okinyi makawuono chenro mari mara mogi baraza ka ingi penjo mora penjo mari biro chopo na kare ka kabisa. Wendo mara idong ni CPA Eric Kodera Wodcast Gunga Mbeta ma bende jalonye weche mag pesa, weche mag kidwa ni okonye weche mag filing returns, obro ngiso wa kaka yude ma kama bende chandoga ji ahinya kidwa ng'ama nyalo konyi ng'ado rieke weche mag kungo, obro konyi mago te ni endo tenya kwa Ramgajwang nikech konyo kawuono oneno era Mogi FM era Mogi Baraza kitimana ka weche manyien gi Vincent Otieno. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mane en governor e county ma Migori Okoth Obado koro dhi ng'eyo chung' mare ewi buch nek mar Sharon Otieno mane en japuonjre mbalariany mar Ongo. Odiochieng' ma kawuono Obado gi ji ariyo mamoko ma burano koro mieno biro ng'eyo kapo ni gin kod penjo monego bed ni giduoko kaluwore kod wachno ma en kaluwore gi ni kweth ariyo duto bende ni e burano
osechwalo nendgi ka koro gavana machon wacho ni jamin buche mag oganda ne orem chwalo bura mane nigi thoche nyim doho. Obado, Michael Oyamo kachiel kod Kaspar Obiero ne odonjnegi gi ketho mar nek mar Sharon Otieno gi nyathine ma bende ne pod nie iye mane pok onyuola. Ma ok tin ne joneno maromo 42 osegolo nendgi ka otenore kod bura achiel onogo. Obado kokalo kuom okil kamaloka mare Kioki Kilokumi gi Roger Sagana ne onyiso odialo buche ni ne gin kod ni Obado wuon ne oyie ni ne en gi ng'iyo mar osiep gi Sharon kendo ne oyie mar miye sir kanyakla kod nyathine ma bende ne pok onyuolono. Ka Michael Oyamo kod Kaspar Obiero bende ne onyiso doho mondo mi koro owegi thuolo ka giwacho ni jamin buche mag oganda ne ogolo neno mag miriambo e wigi. Duol ma ochung'ne nono tije mag obila e pacho ka IPOA koro wacho ni gin gionge kod teko mar timo nonro kotenore kod weche mag ndhicho kata abduction ma sani koro dwa jimbore mokalo e pacho ka. Jakom mar duolno mano Hamed Isaac Hassan olero ni kata bed ni jo Kenya chich ni chal ka gima apisa mag obila ema osebedo ka chwalo wach mar ndhicho makamano, to gai mar obila ma Thurka Douglas Kanja ne osekwer ni wach makamano ok onego bed ni tudo godo obila moro amora kata matin. Wi mano duolno koro lero ni ok ginyal timo nonro moro amora e wachno, mak mana ka duol ma ochung'ne tayo tije mag obila e pacho ka oyango ni en adier ni apisa mag obila ong'eyo malong'o wach ndhicho makamago, to koro mano nyalo miyo gi thuolo mar dhi nyime gi timo nonro. Bende apisa maduong' mar duolno mar IPOA mano Elama Halaka bende wacho ni nyaka koro wach ndhicho ne chakre gin bende gisebedo ka gitimo nonro margi mar yango tudruok mantiere e kind apisa mag obila kod tim makoch mar ndhicho kata abduction mosebedo katimore e piny Kenya. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jokanyo e sekta mar weche mag somo seyo mokalo sirikal kuom deko chiwo omenda ma itiyo godo e konyo chenro mopogore opogore mag sikul. Ka bende gilero ni chandruok ma kamano koro miyo chenro mag somo bedo kod ng'ikruok maduong' mokalo. Jokanyogo wacho ni jok ma koro dong' gi wich bar koluwore gi bedo ni sirikal odeko ma chiwo omenda en jopuonj madongo mag sikunde ni mar koro gin gi pek e rito nyithindo ka nitiere skul. Ka bende giwacho ni kindegi en kinde mantiere chenro mopogore opogore ma onego bed ni time sikul. Eka sirikal pod orem chwalo pesa mondo mi koro konyo chenrogo. Ma timore ka bende migawo mar somo kokalo kuom jatend migawo mar weche ma ochung'ne somo e pacho ka Julius Ogamba Migos to ne owacho ni omenda maromo bilion 19 ne osechiw tielo mokwongo mondo mi koro kony chenro machalo kamano. Ka bende osingo ni nitiere omenda moko bende ibiro gol e kidieny machielo mondo mi okony Mos Jawinjo mondo mi okony e wach mar chwalo chenro mag somo. Kata kamano jopuonj madongo mag sikunde wacho ni nyaka gie sani gin onge omenda moro amora ma giseyudo. Gino bende koro miyo gi tich matek mar chwalo chenro mag somo. Sasa hii ni wiki la 4 shule hazijapata pesa. Waziri ameshinda akisema wanatuma wiki moja inaisha, wanatuma wiki mbili zinaisha na vitu zimesimama, na shule ministry pia imesema watoto wasitumwe nyumbani. Imekuwa ngumu kwa sababu hata muhula huu ndio kuna zile programs za co-curricular activities, kuna michezo ambayo inafaa iandaliwe. Hii si mara ya kwanza wanachelewa kutuma pesa, wamekuwa wakifanya hivyo. Hata hizo pesa wakizituma hawatumi zote vile inafaa. Ni vizuri waweze kutimiza yale ambayo wamesema, kwa sababu kama sio hivyo basi walimu wetu wakuu watakuwa na budi ila kuwauliza wazazi waweze kulipa hizo pesa ndio watoto waweze kukaa kwa shule waendelee kupata na masomo. Ka jago moro ma ja higni 43 bende nyo kidiodi mocho wito ngimane e kar kunyo kware moro ma yudore Lower Kakarao sublocation e Suna East sub-county e county ma Migori. Mawach moyangi ruoth ma Lower Kakarao sublocation mano Joel Amwenya ma bende wacho ni jalno ne nigi jowetegi mamoko ema kuom hayo marach kidinyo maduong' nyong'ielore kuome ma owito ngimane kanyo. Jatend loch nangano wacho ni koro nyoge chuno mondo mi gikonyre gi jogweng' makanyo e dado oko ringreno e bwo kidi kanyo motel ne chwe tere kar mochwe ne tere kata motel ne tere e kar kano ringre mar jomotho ma Migori Level 4 Hospital, kama koro rito timne bersa bende nonro matut chak timo ka otenore gi wachno. Harakati mar kunyo that kidio de na tema matek ma inform the OCS and my office also to the DC mondo that body be collected otere mortuary. The OCS not matek mokelo tractor moro mokonya kanyo mogole kanyo motere mortuary. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.
Komachielo Nyakoromogi en ni okang' ma piny mar Amerika ne okawo mar ne ng'ado oko kony mag omenda mabende ne gichiwo ne chenro mag kedo gi landruok kute mag ayaki e pinje mopogore opogore e bwo piny mangima. En gino mabende koro chando chuny oganda mathoth, to moloyo oganda mawuok e kar dak ma Kibra e kaunti ma Nairobi. Jogo mabende odak kod kute mag ayaki koro kwayo jatend piny mar Amerika Donald Trump mondo mi kawo yie to go chunye peksen kendo mondo mi koro kawo yie to duog kony machalo kamano. Ripota marwa e kaunti ma Nairobi Eriko Wenga nyoyudo thuolo matimo limbe kar dak ma Kibra kendo twake gi moko kuom jokanyo mag kata moko kuom jogo modak e kanyo mosebedo ka odak kod kute mag ayaki koro giwacho ni gin kod ng'ikruok maduong' mokalo kolure gi lendo ma nogol gi piny owacho mar Amerika mar golo kum ne kony ahinya to mago ma bende konye kedo kod landruok kute mag ayaki e thurka. E kadak ma Kibra ji odich kendo oganda dhi nyime gi dwaro mar loko ngimagi kaka pile. Bang' chopo kae, oganda rwakowa kod ilo kasa paro chimo e od Benta Agola. Benta en jadak ma Kibra kuom thuolo malach kendo osekedo gi kute mag ayaki. E ode kae bende odak gi rawera machielo ma okonyo ma en japuonjre e skul sekondar ma Upper Hill to bende kedo kod kute mag ayaki. Makaponi yedhe gi nyalo bedo ni onge atol to wanyalo tho. Dikoro ni onge kama ng'ato nyalo wacho niya ni kawuono owinjo ni yath inyiewo Kenyatta, adhi anyiewo yath Kenyatta. Miyo ni en achiel kuom oganda jo Kenya 1.4 ma odak kod midhusi mar ayaki. Yedhe ma imuonyogi emosemiyo gi geno kendo konye chwalo kinde. To ere kaka ne ofwenyo ni en kod kute gi? Asebedo positive for the last 24 years. Na nge status na expect nyathina mara 4 mo graduate ni the year 2000. I was 6 months pregnancy. So the government no launch mandatory test. Mane nyaka be tested. Mothers were expecting at that time. Koro na bedo tested ma uyud kan positive. Mano ketwa preventive measures. Tok jatend piny Amerika Donald Trump chungo wach mar siro weche ma otenre kod thieth mar ayaki. Benta dhoge omoko kowacho ni oganda man gi kute mag ayaki e kadagni biro njo matek kaluwore ni bende ni kod nok mar yuto. Kata gima ng'ato chame maonge. Nyithindo ga nyiso gini, wa take breakfast, wariyo godiechieng', wachiemo godhiambo. Kata ka gimi cham lunch time e maonge. Koro yath konyisi ni dhi nyiewo, ang' inyiewo. Midhiero makoro omako Benta ni ok en kende. Jena Kinyi bende osebedo ka kedo motegno kod tuoni kuom thuolo mar higni 25. An awuon amuonyo yath. Asemuonyo yath for the last 5 years now. Since 2000. Okay, nyocha ng'iyo kimiya yath mar dweche 6. Sani oningo bende adhi e clinic dwe mar 3. What about kadhi? Timi yath mar inyisi ni yath onge kata timi yath mar 1 week. Psychologically adhi bedo affected. Krako doko ni piny owacho mar Kenya to temo hoyo chuny jotuo mathuruka nitie geno. To mano chalo mana yamo mokalo kendo gino miyo giluoro sidang'. Ngeto gima dhi kuongo negowa en gima akena luonge nade gi dholuo mental health, psychological effect. Gino dhi affect our brain. Mentally we are going to be affected. But apparently there is no drugs for the rest of your life. My appeal to Trump kata government mar Kenya. E watch health kikoningo tungo. E watch health kikoningo gikete propaganda. Nekech mangi mangato, mangi maji. Kaparo 1999. Ji nigologa ko to ng'ato tho tiko gi jwala. Mano kelo luoro iri ji. To sani chakre nyaka ne USAID chak donjo e Afrika kata e Kenya ka. Information ji oseyudo. Nyakoromogi kawere gi sigana mar Owenga ka olure kod ywak mag jogo modak gi kute mag ayaki ka olure gi okang' mabende jatend piny Amerika Donald Trump ne okawo mar ng'ado moko kuom kony magisebedo ka gichiwo ne pinje
maonge nyalo e rakore kod weche kweko mag ayaki. Komachielo en ni komishona e gwenge mag Nyanza Flora Mworowa osingo ni koro piny owacho temo keto duto manyalore mar neno ni gichungo hand yedhe mamero ji e pacho ka. Manyo wacho sibaber nyoloso sub county Manyatike county ma Migori e kinde manyotelo ne kweth mag apisa mag obila e ketho njaga mapegi nyo ingo tan achiel mabendo seber ka ichoko kuom jogo ma ochwalo chenro mag ohala ni ataro mar chik ka jatelo no nyopuoyo mokalo apisa mag obila kuom tich matek magitimo marakore gi yedhe mamero ji. Wacho ni nyaka gi sani pod giikore mar temo apedha kendo kolo oko weche mag yedhe mamero ji ahinya to e gwenge mag Migori. Koke kaunti ma Migori, Jojuma giler mathoth e wachni. Kamishna ni Manyanza Flora Mworowa moriko ne gwenge mag Nyatike kama ne otel ne apisa go mag rito kwe e chenro mar wang'o nyisore mabende romo tan achiel ma osebed ka imako obila kuom kinde mathoth. Ne owane piny owacho koro ikore mar kedo kod yedhe mamero ji e kaunti ma Migori kod gwenge go mag Nyanza duto. Mworowa no mor kod tich bedo kosetim kod apisa go mag rito kwe e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko mabende koro osekonyo neno ni yedhe go mabende mero ji koro maki kapok ochopo kuom joma tiyo kodgi. The government, through law enforcement agencies and other stakeholders, has stepped up operations against drug trafficking. This seizure and destruction of cannabis today is a testament to the success of our collaborative efforts. I commend the security teams, the National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, that is NACADA, the judiciary and all the other agencies. Ne wani kaka piny owacho bende koro giketo wenge gi oko mar neno yedhe go bende koro mero ji moting'o nyasore ok owuok e pinje go mag libamba kabire pinyno mar Kenya. We are increasing surveillance, intelligence gathering and border control measures to stop the entry and distribution of drugs in our region. We also wish to enhance public awareness, that is educating our people, especially the youth, about the dangers of drug abuse, which is crucial. We urge parents, teachers and religious leaders to play an active role in mentoring young people. Kamishna ni wacho ni kedo kod yedhe mamero ji en gino bende koro oganda duto nyaka nywak lwedo nikech nitie were mathoth mabende nyaka sani koro ngimagi kethore nikech yedhe mamero ji. Drug and substance abuse remains one of the biggest threats to our nation's future. Cannabis has devastating effects on individuals, families, and communities. It ruins lives, destroys careers, and fuels crime and insecurity. Many of our young people who should be building their futures have fallen into addiction, leading to broken families, lost productivity, and increased health complications. As a government, we cannot stand by and watch while our youth are lured into drug abuse. Mworowa bende komachielo ni kaka piny owacho ka gitiyo kod migepe mamoko gidhi neno ni joma bende koro tiyo kod mamero ji koro osedonjo ngimagi ahinya mok ginyal weyo ma idendo kaka addiction koro manyo ma ikonyogi godo. We also need to support rehabilitation programs because we have very many people, especially the young ones, who have been hooked into drugs, and some of them are already addicted. And the only way we can be able to help them is through rehabilitation. And I would like to join forces with the other agencies to ensure that we get more of our young people into rehabilitation centers. Ne Nyakalondo Maramoi Koke County ma Migori. An Jojuma. Medo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Wachope giko mar weche manyien kana gin mago motuchi kor gwenge nyakwaro mag tudre koromo sabiro ne weche manyien adimba. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Maisha ni kupanda na kushuka, usonge mbele na jamnasi Afrika, usonge mbele na jamnasi Afrika, oh yeah. Dakika 15 tok saa dek marokinyi, saa dek dakika 15 marokinyi masani adone agony wendo mondo kora watiek tielo mogik mar kogwen kode kaloro koda mbaka mane wagoyo motelo kacha nyakwara mogi wapuonjore weche mag kungo kanyakla kod weche mag neno ni pesa mitio luchino irite nade itiyo kode nade nyakwara Mugajwang. Nitiere penjo ka
apani ni kane wath pogadhi break ne wasetieko penjo. Erokamano. Nitie penjo ka mupenja kod Evans Asio wuod Karachuonyo. Wacho kanyo ni omora ahinya gi twak kawuono. Erokamano kuom kelo jalony e yore moko mag kungo kod openjo kama endinia ni selero wach mar treasury bills gi mamoko. Okay, to penjo mar chielo kania ere yore moko mag kungo kopogore kod money market. Oler na treasury bills gi mamoko. Ariyo ne mano eni ere ber ma money market nigo maloyo SACCOs. An architect Evans Asio. Okay. Yes. Nitie penjo mane openj bende kod Tony Theo mano MCA mar Ojo Ward dala mar Homa Bay kacha. Nyocha waneno ka jo Kenya obedo gi chiedh nade e kambi moro manopodho. Okay. Yeah. Penjo mar wey madwang'eyo about SACCOs and pogruok mantiere money market to gi SACCOs. E SACCO idonjo kaka jakanyo, ibedo gi share capital, tibedo gi member contribution. Member contribution and ni interest, share capital and ni dividends. Okay. Money market idonjo kaka an investor. Investor iketo mwanduni, to mwanduni ni itiyogo e chiro ne tikelo ni gimiloni interest. Kopogore gi SACCO is also another form of investment. Kichawinjo kopenjo ni what are other forces of investment? Apart from money market, nitiere SACCOs, nitiere kaka gik machalo stock market. Well, stock market is there, but the difference mar stock market is dependent on inflation and fluctuations of interest rate, machalo ka volatilities kaka chiro chalo. Kaka chiro chalo. Kopogore gi stock market, money market, bills and bonds, SACCOs, inyalo donje other forms of investment machalo infrastructure bonds, mago bende nyalo mi yore mago mag keno. Ng'ato bende openjo ni nitiere kambi moneno ko ogore piny. Be nogore piny molal gi mwandu jopiny. Duoko en niya, money market ok lal gi mwandu jopiny. Securities, layers mag securities mana mention ang'wen ka. Tijgi mogik en rito mwandu jopiny. Ka kambi ogore piny, to mwandu kambi malal. Mwandu jopiny is intact. Kendo nyaka chulgi te. Okay. Okay? Yes. Karigin CMA no golo that assurance. Yes. Yeah, mane momiyo CMA is there. Mwandu jopiny ok lal. Kate SACCO ok lal. Last year ne wan gi issues gi ma iluongo ne Cusco. Yeah. Cusco ne nigi issues. To kuom mago te mwandu jopiny ok lal. Okay. Yeah. Mwandu mar kambi no malal. Jopiny be nyaka ng'e ni to samidwa keto pesa ni kamoro, background mar jogo chalo nade. Correct. Nikech nyaneno ka SASRA, yes, main regulatory authority mag SACCOs. Yes. Nyogolo listi mag SACCOs matimo forsa gi bosa te. Yes. CMA begolo. Koro gima japiny owinjo consider kapok invest, number one, past performance and history mar the money market. Jogi osetiyo nade chiro? Jogi osetiyo nade? Kuom higni 15 mokalo. Yes, performance gi chal nade. Emomiyo those financial statements to get information mar those SACCOs are made public for the public to scrutinize and make an informed decision. Okay. Kapok idonjo money market kata investment mora. Kapok i consider returns kata pesa midwa chulo dwe ka dwe ni banyala afford kata return midhi chula, ng'ia ne to past history, past performance mar fund manager ne chal nade. Okay? Yes. CPA wach mari mogik ang'eni wabro chako gwili ka kendo kidheti mos na okil Kamaloka Peter Onyango. Okay, abro mos okil Kamaloka Peter Onyango. Wach mara mogik en go mos ahinya kuom lal mar dada Nyingocha mabende na winjoga lakchogo to chenro manokelo keth nyingi tiger dedi to gi chenro manokelo mar kweyo chuny Sundays nokelo ga weche mag wende ma hoyo chuny
bende ago mos ahinya ne jowa molal Kaluo. Ang'eyo ni mino pia Atoni igolo kawuono Mbita. Mos ahinya ne Opiyo family gi jowa makaya joka Wasulwa gi jo Usare tete Kasunga te jowa moro mowito joge ago mos ahinya. Otherwise antiere penjo ni konyruok iwacho ni konyruok obiro Ramogi. Ibro yuda gnade gi yore na mag tax yore na mag puonjigi an halingam ka. Koro abro weyo Victor ibro kawo weche minyalo yudago ng'ata ma nyalo dwaro kata ma ing'eyo ma nyalo dwaro weche nage koro inyalo tudorigo. Wabro bedo maber ahinya an gi office Halingam ka Kudera and Company Associates. Erokamano ahinya. Koro kidwaro ng'ama nyalo konyi ng'ado rieko weche mag kaka inyalo tiyo gi sirkal osuru kata samoro timo ohala gi jooko to weche mag osuru gi chandi in gi ohandi moro tidwa ni bugegi mag pesa obed moriere duoko ne ka weche mag business administration kaka inyalo tayo ohandi mobed gi molongo ni financially sound koso fiscally sound mago te obro ng'isi weche mag public finance in kata mana jasirikal kata NGO kata investor. Yes. Obro konyi ng'ado rieko nyakora mga jowa. Mane mionane ni kawuono wabed kode studio ka. Ang'eni wabro chako gwele kendo wamed gombaka nikech weche to thoth ka nyakora mga jowa. En saa 3:22 mar okinyi ma kawuono. Wiki kwel ni ma en chenro mari mar Kogwen kete mana ka. Erokamano ahinya. Imekuja tucheze kuna rumba na jamnazi Afrika kuna rumba na jamnazi Afrika oh yeah. Pole ndio mwendo mwenzangu pole ndio mwendo mwenzangu maisha ni kupanda na kushuka maisha ni kupanda na kushuka usonge mbele. Ongoro uda kumu nitire penjo pod medonjo kama deng'eny ahinya ang'eni kawuono dich ahinya to kadwa nagonyi kapo kadwa donge gop ng'ata Oluo Chakado jakano Katolo kane Waithaka Dagoreti advantages gi disadvantages mag money market ni seler donge pogruok mane manitie e kin money market kod insurance policies machielo ni kachako savings gi money market to chopo target ka duration otama koro to gikonya nade mondo ayud funds mana sekano kodgi. Oluo Chakado jakano Katolo penjo kamano. Rose Atieno bentire maximum manyaka iketi to how about kaketo pesa mambalang ayie gi chenro ma kawuono machiwo ito ganda lo weche keno kod kungo to penyna goni to luoro moro nitiere ni inflation rate nyalo chamo pesa mantie e account kendo duoko value mare piny then sirikal bende situation ochomo go man domestic borrowing koro jomoko spread fears ni sirikal nyalo holo matamre duoko to onge gima ng'ano nyalo timo nikech dak report sirikal ne OCS. Okay. Pejo ng'eny. Sirikal pesa ma sirikal oholo kuom jopiny ok nyal lal nikech sirikal tiyo gi basis miluongo ni going concern. Tiende ni unless ne sirikal ogore piny ma country obedo in a state of anarchy ma is not governable. Public, there is no public finance. Ok nyal chok pesa usuru kata pesa kuom jopiny eyo mara onge governing body. Piny mar Greece. Yes. Ndalo moko ne nigi chandruok. Yes. Koro kang'eni jopiny no kadi no olo sirikal pesa. Gima timore ni there is always a form of governance somewhere. Kata sirikal gore piny. Onyalo gore piny either through lweny or through lweny is the only way. Unge any other way. Kata kogore through lweny no, jok moloyo go bro govern. The way magibro govern go gibro collect ushuru. Okay. Sama gi collect ushuru ni ewumiyo ni wan gi CBK, Central Bank. Ma ensure ni pesa mora mochok kuom jopiny, gop jopiny e yo mora sirikal nyaka duoki. Penjo wachaka winjo kanyo to be nitiere maximum ma ng'ato nyalo keto.
mano penjo kendo maber. Minimum inyalo tami ni kiket a minimum of 1,000. Maximum to onge. Inyalo keto as much as you want. Penjo ba nchaka winjo kani the difference between insurance policy to gi money market. Insurance policy, you deposit a certain amount which does not accrue interest. Onge gimi yude. And idhi yudo na capital niyo kanda lo chopo. Penjo machielo okaneno ahinya machielo ka chal ka gimiseduoko gi te. Jopinywa wan gi yo mayot mar keno kendo wati nyaka jodongo owino kelo jodongo owino okech ma ker mar Kasgunga wacho pile niya ni ji okungi. Ang'eni odhi wacho mano kata liel ma wan go usari. Gin jaduong' Daniel Mageta. Koro giken ji oken kabisa. Mano kende gima nyalo nyiso jowa. Ng'ato wach ni pesa tin kata ni yo moro amora onge yo moro amora ma ng'ato nyalo dongore go koko kungu. Pesa be okrom ga. Pesa be okrom. Ma in gono igomna tamalo ni percentage makama atamalo 10 akano. Atamalo 20 ema chamo. Mano kende tibedo gi luor makanyo koro kikadhi. Chama bich kana bich. Kula tano weka tano. Kamano. Chako chon noloyo dhi ajuoga. Kamano. Erokamano ahinya. Pole ndio mwendo mwenzangu pole ndio mwendo mwenzangu maisha ni kupanda na kushuka maisha ni kupanda na kushuka usonge mbele na Jamnasi Afrika usonge mbele na Jamnasi Afrika oh yeah. Pole ndio mwendo mwenzangu pole ndio mwendo mwenzangu maisha ni kupanda na kushuka maisha ni kupanda na kushuka usonge mbele na Jamnasi Afrika usonge mbele na Jamnasi Afrika oh yeah. Kula kidogo, weka kidogo. Kula kidogo, weka kidogo. Kula kidogo, weka kidogo. Dunia ya leo akiba haiosi. Kula kidogo, weka kidogo. Kula kidogo, weka kidogo. Dunia ya leo akiba haiosi. Maandiko yatueleza tajiri ataongezwa, yule masikini kidogo atapokonywa. Talanta uliopewa na Mungu uliyatumia vipi? Jiulize ewe rafiki yangu. Aba na aba ujaza kibaba.
kula kidogo, weka kidogo. Dunia ya leo akiba haiosi. Ogopa radia, kula kidogo, weka kidogo. Kula kidogo, weka kidogo. Dunia ya leo akiba haiosi. Kula josie udakala. Imatek chalo Luanda Kisumbwe. Kula kidogo regie kabasele. Imatek chalo Luanda Kisumbwe. Kula kidogo Michael Ochuodhoyo. Imatek chalo Luanda Kisumbwe. Kula kidogo Otieno Jambokayo. Imatek chalo Luanda Kisumbwe. Katwekera mashimoni silanga makinayo. Imatek chalo Luanda Nairobi. Katwekera mashimoni silanga makinayo. Imatek chalo Luanda Nairobi. Kami murudi si Soweto yoyo. Kula kidogo, weka kidogo. Kula kidogo, weka kidogo. Dunia ya leo akiba haiosi. Ogopa radia. Kula kidogo, weka kidogo. Kula kidogo, weka kidogo. Dunia ya leo akiba haiosi. Lord Maluta, sikia maneno. Nairobi, yeah, yeah, Bimiela, yo, yo. Nairobi, yeah, yeah, Bimiela, yo, yo. Kisumu, yeah, yeah, Bimiela, yo, yo. Kisumu, yeah, yeah, Bimiela, yo, yo. Steve Solo. Nairobi, Mombasa, Kisumu tucheze na Tintole. Nairobi, Mombasa, Kisumu tucheze na Tintole. Oya ye Kisumu we. Tunawapenda sana Oya ye Eldoret ye. Tunawapenda sana Oya ye Jamnasi ye. Tunawapenda sana Oya ye Ogopa Radi ye. Tunawapenda sana Oya ye Nairobi ye. Tunawapenda sana Aiwe Mungu we, Yesu we, Zambe. Aiwe Mungu we, Yesu we, Zambe.
Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Bongo nyakalaga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo kod mondo iyud obongo nyakalaga kaka skiza tune mari D star 811 star 414 hash. kendo bed mamor kode chuth nyaka chieng' e ngimana mabiro. Amen. Citizen Duka, the home of discount. January iko hapa na budget ziko tight, but here imanishi you compromise on quality. Citizen Duka, the home of discounts, and Quickmart brings you this week's Okoa Wiki basket. A packet of 500 ml milk at 45 shillings, 10 packets of tissue at 289 shillings, 2 kg rice at 499 shillings, and 2 kgs of baking flour at 129 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, the home of discount. Bas, igolo chupa mar Coke e fridge. Kasto, iwinjo ng'ich moro mamit mar yamo kagoi, kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e kor glass kokwe mos. Iyao peke. Bang'e, iting'o chupa no malo kitero e pien dhogi mondo rom gi ng'ich mamit mokwongo no. Buoyo gi pi soda no lore i dhogi ka mit mokalo luwe kendo iwinjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere i chupa mar glass mar Coke. Yud soda mar Coke mang'ich mamit mokalo mantiere i chupa mar glass e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Be imanyo yo mayot mar keto lendo mari e station mari ma ihero Radio Ramogi. Ne lendo mag ohala kata mag tho, koro wamiyi thuolo mar chwalo ote mari mondo chop ne oganda buora mawinjowa. Donje mbui marwa mar matangazo.citizen.digital. Yer kama ondik ni mini classifieds e kar lendo mag ohala kasto ilu chike moketi. To ne lendo mag tho, yer kama ondik ni obituaries kasto ilu chike moketi mondo wakonyi chopo ote mari. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque, kata ywat ole namba mar 07 26 94 38 15. Ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor Kijabe Street, kata ywat ole namba mar 011 09 22 773, kata 07 85 40 Adek Aboro Ario Nono. Ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street, kata ywat ole namba mar 07 28 06 87 Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Iwinjo Ramogi Radio. Ano ko te
manyo sogo winyo jama gunga mano koto jokomburo were ne ganango koto gimariro sogo winyo jama tara odero mina chieng' dongo makowaya nodero mina chieng' dongo makowaya odero min wurangwe anikeno kegayoro dongo linge ngoma ajuma wujo seme donge neni tiere Nyamasaria ajoge ngamangeo kekage ngowudorongo ngamangungo anage ngowudorongo silikali yore utipe banolo chokelo wodalewa anabongo jakoyugi dongo ngeyo nyieno onyango musaja kabunde neni tiere anisagasaga wunya boro neni tiere Makora wera gengo tiebna Agemo karenga majaratira Katelo karenga majaratira Hey! Aye kodi wodaranga Manomina wolu wima ngohongo Mani mi yarwa tukunga gengo Anirwa tatako benu wuda sembo sipna Kenda tako membo musaja kabunde Anirwa tatako nyango musaja kabunde Kenda takade doguyo minisela nogo Agengo karenga kama garageno Katalo dieke mani mi yadie kupungo liere Agengo rombe mani mi ya rombe ngenyo kipna Omina wala karenga manjaratiro Samawela agengo wodorango sipna Omiyo tinda kora dale genoma Omiyo kora tinda dale genoma Yebijay Ano BJ would copy Isumu Nyamasaria Kanyo Ani good baya kengo wood arango ni sete korane no ngado siebna Timosi nya ugenya ni maromi ya nyuka kwata mado Nya ugenya mi ya jamu kuna nanga Ani mbuta mani tedo mbuto kelo neno Odero mida chienge donge neno tede piano Ano soko wujo suba donge wero tamo Ani keno kega yoro donge neno tede bunde Ajuma wujo seme donge neni tiere Kata luoche pamanyara lego neni tiere Ude bayage ngugo rango sipna Mosna susu de bela koko Mosna bukaso da ketaru sipna Mosna kisero wodu sa belango Mosna nyata menya gadudu sipna Ani mosna nyakadele mama geno Mosna mama nyajo na ya geno Kudu baya gengo wodu rango sipna Mama de vera koko Yemigori suna kanyo
nyiga dache. Jako nyango rabala. Jakimo sera da jako daro japala da ora. Dao mana kichu uchies. Kichu nyalo chuowi. Udero mina chinya kwaro gute kukmo kamaro menyumo mane pi. Gugno kotak nene dala. Mano lero kiuga ya njui munya mwalu. Hey! Odaro sirwaru moti milo nyongilong chupo. Hey! Yakuyugi! Akaminilia. Mano winyo wujo soba. Ao soba. Thundie madongo to podi tin. Ho! Teramos! Okay, gayaro! Ano dyan timili choinga? Dawinyo wujo suba dango nango. Dawinyo wujo suba dango nango. Mano kotijo kupiri kuro dengo. Kotijo kemanyi kuro dengo. Mano mina chiando baba kuro dengo. Inya dundu woningo madengo nango. Sama vera gengo wudarongo. Nagengo wudarongo jara tiro. Utipe bano lucho kelo mano wudaliwa. Etaka wunya buru joma konya nono. Okuya mene sala jano janya katika bodo. Okuya mene sala baba mano janya kat. Nakwara kira bono kelo jama konya nono. Adori nyaro kumu mama jama miya peta. Adori nyaro kumu mama jama miya peta. Achienge nyara dengo mama mano jama konya ka. Efa mano wuda roka jama miya peta. Tarafu wuka zuku ni beja suba. Alili nyakini kanana jama konya nono. Abungu jako yugi baba jama miya peta. Onyango muta jaka bunde jama miya peta. Ina menage mutipina. Ina menage mutipina. Jao soko wujo soba tu bero nigga baba. Osako wujo soba tu bero nigga baba. Jawa ke muda rago jatelo te adibinati. Wodo kujima kondele jama buna no bebe. Wodo kujima kondele jama buna no bebe. Jakela la tele kende onyango jama kono no. Onyango jakela la jatelo jama buna bebe. Ina wera gemo. Hey, agemo wuda rago. Mana gemo ngero wango lunto kala ona mokolo oko. Ita poda biro wa. Chap ura gue. Chap. Hey. Mano soko wujo suba. Omida chiando jalamo. Baba Dori. Dawinyo wujo suba doka dala. Dawinyo wujo suba doka dala. Ngoma doka dala. Jadunu wana
Oganda ma josuba oro numo. Nyarongi suna donga oro numo. Nondigo wudolo oro numo. Enijo no meno kala oro numo. Nyambaya ton donga oro nemo. Nodera makolo oro numo. Adi tomo dialo donga oro nemo. Tomo dialo donga oro nemo. Nyambai makogola oro nimo. Imoto kelo mano nerabe. Ani ben wuda semba oro nimo. Hey! Ani ben wuda semba oro nimo. Ego ni baya gamo wuda rango. Imoto kelo mano nerabe. Aremo siduru wanyatiro tipina. Aremo siduru wanyatiro tipina. Ondigo wudono ahoro nimo. Manyala makandira ahoro nimo. Manyala makandira ahoro nimo. Anomo gijapuonta ahoro nemo. Aleko mogi kura ahoro nimo. Otieno cuando a mieli malijma. Anotieno cuando beda ora nimo. Kudi baya gemo udarango. Nagemo udarango wero dum. Imota wale manya tiwo tipina. Aremo taga wuja borbe. Amai baya gemo udarango. Ole udangwe. Ole. Akola una chie. Mana kola nera. Odu potia. Pole. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Wende Jokopere. Moyo mkunjo kutwa kutolea. Wapako Nyasaye gi wende Jokopere. Chenro makelo ni gweth matho. Wende Jokopere. Wende Jokopere. Chenro maketi machiegni gi Nyasaye kiwinjo wende mamit mag pak kod dend. Wende Jokopere. Jumapil ka Jumapil kochakore sa 12 odhiambo nyaka sa 1 otieno. Yud thuolo mar winjo wende mamit mag Jokopere kochan nigi Lydia Akoth. Wende Jokopere e Radio Ramogi Karchun. Jona maka nyenga duago ngitumu rombo nyedo tek binyaka gayo momera. Igoso nwambi wanyaka mwado na. Tikulo bere ti nyithindo somo setari dakra kota. Kama yandu golo nyapinya oranone yiga moka. Mano kanyo Ochola Makanyengo pado ma bende duoko paro no ndalo ogutalie bobo. Ang'eni jomoko mawero gwang' satano gwang' lelo gini rito margi bende nyakwara mogi sabe aneno ka yomba ka nikech beto ringo mateka nya bang' bedo kod twak mararia e weche mag pesa mfukoni
Aneno kanyo ka sa bende ok ni koda ka. Abro wewe lwete Nyajimo Nyuongo. Okinyi makawuono Nyakwara Mugajwang. Chenro ma moko mag Ramogi FM. Gimoro moro man gichakruok ne nyaka bed mana kod giko ne Nyakwara Mugajwang. Ka kamano oriti makawuono iluonga ni Tino Makaji maber godiochieng' maber. Nyaka dwe manyien mar 2 ema Nyasaye koro osethuolo wanabed kodi. Awiro chola nyingo idogota wiru guduwa. Chola loso turuwa oloso ndiwa mayande nindo. Niwa tindo yudo ber gudi milambo nyithindo dongo. Machon gilala nyithindo thoya moyani tieko. Cholo kelo hospital mama ngongo makonyo mundu wang. Mogero odi tito chola mangongo gudi milambo. Wakano ne kura nyakara kumu makana kana. Arangono kano chupi ngama keto ularo gai. Dodongo modagi warimbo tetete mabiu wakine. Jo modagi katangweni keto bwengwa tiro Tanganyika. Wariedo no gai nyakara ngoli biyo gilude. Echiro bayo kayuero nyo wadi gogolang. Umuru ke wuna nyango mituka wuna diambo nyanam ngigwala udo bonyo nyako marach mogombura gilompala ni oyo daki nyumi mbura mikauringwa daki nyumi hey jaluru babi ngamo pido paka ni mane paka neno chama lucha mo adi donjo ne japaka wacho hey odi waro jela kende upie win sirikal ore awe no gai budi karade ochono riti kata watine kandigate yandi omugutang liye bobo tumo dio nyamonge yakumo chamu imu budugola wajin karabia amado soda chiko dogai kagini kichiege mani para kona na kopi nyakwaka kunuduo kwarada ukikuangi nyakwara kama gambo konga dingara Kuda wiru nyakwaka nyar kanyada ja ode benderie Koru wilo donjo ode puo nyako manyari jona Uma kudika ngigo wadiga kendo majoge kudwina biambo tieno joga luo Kuda wino nyamwalo Momoraji kameru Kel bundu no Kama gambo rauri egwengano go uinya kamuofu muofu do go uini rauri o tokiano chumbuti rao ke kama gambo buda kendo nyamwalo wabudo kikongo nyakwaro tunga ukeu kama gambo demek mindi kimie liepoya yamne merade ngamoran piere dongo hey Juang makombudo ragwel budinya sembo momera kwa pere tindo dibuda kisura nyango idana markisumu wabudo go uko makaseda momera auka chuwa mon Olwat budigilanya kwa rokaka Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Weche manyien eyo machuok elak sechegi. Oyawre Nyakwara Mugajwang kendo machiegni odiochieng' makawuono magi mokuom weche bende waluoni ka odialo buche mamalo biro golo ng'eto mare kaponi gavana machon mar kaunti ma Migori Mano Zakaria Okoth Obado negi penjo monego bed ni oduoko koluwore kod nek mar Sharon Otieno bende ne en japuonjre e mbalariany mar Rongo. Ma en bang' bedo ni Sharon nek mare na itudo kod gavana Okoth Obado kaachiel kod jal machielo ma iluongo ni Michael Oyamo kod Kaspal Obiero. Kopogore gi mano Nyakwara Mogi mokuom weche bende waluoni en ogai mar riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga igeno mar biro chopo e nyasi ma okelo kanyakla jogo machiwo weche mag thieth nyasi ma bende obagi e kaunti ma Mombasa.
Jojaoko luwo wachni e yo makare. Odiochieng' ma kawuono George Amolo luona wach mar bedo ni piny owacho mar kaunti ma Siaya biro sidho ayanga weche motenore kod mago ma bende mulo weche mag nyodo chikno ma higa 2024. Maendi en wacho bende George Amolo bolo e yo makare kai kaunti ma Mabei Ali Abich luono wach mar nek mar jago moro ma otimore e gweng' ma iluongo ni Kawere mayudore Rachuonyo East Sub County e county ma Homa Bay. Ka jogo ma bende osebedo ka kedo gi weche mag lwenje mag kit chwech mag oganda kaachiel kod weche mag muhimu hiuruchi ma kawuono bende biro bedo kod bura karo makamano biro timore county ma Migori. George Juma luwach ne yo makare. Magi kaachiel kod moko bende wamedo manyoni kata nononi kowuok e mesa mar weche manyien. Ikiwe makitudori kodwa koromo saa 7 ne weche manyien. Adimba nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Yesu nyalo. Yesu nyalo. Yesu nyalo. Yesu nyalo. Yesu nyalo.
nango lunga jolo Yesu nyalo. Iluongo kacha ni Oxik Gospel Singers kagiwero kacha Yesu Counselor. Yudore Radio Ramogi, radio namba 1 en radio mami puonj makare madongo ganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi kae kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Walendo ni e chuny boma kane piny ngima 107.1 FM Kisumu, 107.6 Nakuru, 95.4 Siaya, 98.4 ka Mombasa, wayudore Ondamo 99.2. Saa na ng'wen okalo dakika para chendo en wang'o nyango Matayen Andrew, Anyaji Monyuongo, Anya Joseph Otieno Duke en wang'o nyango TBT, ing'ega kaka watime odiechieng mar tich ang'wen, kendo ing'eyo kaka wadhire ga odiechieng mar juma, ing'eyo gigo mwatimo ga chendo mar wang'o nyango ka, omiyo iwacho ga kacha ni pande giuru kata ging'eyo, lakini ma to yiena kika par ni koso. Januari ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills na juu yake shopping ya food. Usipanic. Citizen Duka and Quickmart are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice at 1,199 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, the home of discount. Bas, igolo chupa mar Coke e fridge. Kasto
Kasto iwinjo ng'ich moro mamit mar yamo kagoyi kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e kor glas kokwe mos. Iyawo peke. Bang'e iting'o chupano malo kitero e pien dhogi mondo rom gi ng'ich mamit mokwongono. Buoyo gi pi sodano lore i dhogi ka mit mokalo luwe kendo iwinjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere i chupa mar glas mar kok. Yud soda mar kok mang'ich mamit mokalo mantiere i chupa mar glas e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Thoth jo Kenya medo loko ngimagi kokalo e rembesha maisha. Hello, Susanna. Yes. Ichiona de mami. Achiemo fine. Ichioma? Achiemo ber. Ichioma fine kon mane mamana. Itie kanye? Erokamana nyawinjo kichapni kama ntiere no yamo ng'enye. Iluonga ni Ruth, agochoni kowuok e Radio Ramogi. Ingi mama ng'eyo. Ing'eyo maler. Biseneno tim matimoni e simu gokinyi. Pok aneno mam, lakini an sure ni kawuono. In sure ni kawuono. Ne in gi yie mang'ongo. Congratulations, my dear. Erokamano ma. God bless you. Asante sana. In be nyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyamna voucher masli 100 M-Pesa bibi lamba 525241. Kar account Dikri Ramogi. Opoda code BCB license number 199. Jo matibu inapoka boru okwini gado jitugoni. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque, kata ywat Olena Mamar 07 26 94 38 15. Ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor Kijabe Street, kata ywat Olena Mamar 011 09 22 773, kata 07 85 40 Adek Aboro Ario Nono. Ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street, kata ywat Olena Mamar 07 28 06 87 86. Citizen Duka, the home of discount. January iko hapa na budget ziko tight, but here imanishi you compromise on quality. Citizen Duka, the home of discounts, and Quickmart brings you this week's Okoa Wiki basket. A packet of 500 ml milk at 45 shillings, 10 packets of tissue at 289 shillings, 2 kg rice at 499 shillings, and 2 kgs of baking flour at 129 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, the home of discount. E wang'o nyango. Wang'o nyango TBT tich mateke makelo keyo girigiri ologira kwaya katotin irito iloro kendiero. Kaito bende waneno ka koth pod go piny okang'eyo ni kama intiere bende koth chue koso kuma intiere koro koth ok chue odiechieng' ma kawuono. Pono nono chue wapenjore ga odiechieng' kodiechieng' ni to en ang'o ni ma koth go elo. Wabro wuoyo yore wa mag tudruok gin maka pok wawilo 07 22 2 chika 7 kata 07 3 9 0 3. Wanyalo yudore bende kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 22 chika 22954X @Ramogi FM #Ntimwango Nyango. Ibo yudwa bende kokalo Instagram Ramogi FM #Ntimwango Nyango. Tiende ni kazi ni pesa koto chiwe gweng'u koso en Wang'o Nyango TBT. Kaito bende abonyisi seche mone ginyewe ticket. Abonyisi seche mone ginyewe ticket. Seche mone ginyewe voucher. Milton wacho ni dembrima na matin kidogo abonyisi. Erokamana enya. Adola kabari woda diambo. Makosa baby narga polisheri mitimo ayo agera kama Sanda kana ngonya pika ocha mama ayo agera wanya kinionge Pamiadam ini beno ketepi makosa donge makodano Pamiadam gini beno ketepi
makosa donge makodhano kaketho pamiwe na wea meminyaroremo mijayoa aparo manene nyathini onge konyala kala connection ba kosenyasila aworo ni era gimarumo nyako manahero nyaga wino lal kure aworo ni era gimarumo nyako manahero ledi nyaga wino lal kure kinikna kata barua kende nikona kata sim jaherana inyisa wach machando chunyi obero nyaroremo resala isandagana monyapika ochamama Radio Ramogi eka kanyo chalando ledicho sauti donge luoro pinje Kakamega Pamela toti kende Kisumu duto mielo dola Jomondo duto mielo dola Awendo Soni duto mielo dola Nairobi duto mielo dola Dola makabari Jakuaya NTBT tiango titie kanye one live Facebook page Ramogi FM inyalo wuoyo koda nyako Ramogi Jwang inyisa ni chal kodi nade Pamela wendi luoro pinje Apenyi era tivito kure Kabari donga yuago nyako Toti nyaga wino cham duonda Okeska supa haki haki Ramogi Radio Radio Ramogi Pamela wendi luoro pinje Apenyi era tivito kure Kabari donga yuago nyako Toti nyaga wino cham duonda Super haki haki Mido mondi kabari Polo baba Mose mika wala na kuwari chacha Yeah Adoti Adoti Baby Adoti Sofanya te maduaro Baby Adoti Hape maduaro Karayudi kure Mama inkanye Karayudi kure Toto beranani Tokara mani nade Toto beranani Karayudi kure Sanda gagera Usiepe penji pile Bibi Toto berana Mejolo watch penji Nitinde inkanye Mori mori be penji Nitinde inkanye Olwajune no yuora Mama nyape mamanyo Olwajune no yuora Nyape mamanyo Nyagila wipenji Nitinde inkanye Nyagobiero penji Sanda gagera Nipondo mondi penji Nyapesa penjo nyako Totiwe lala mama Totiwe pondo mela yoremo Babe I want you Pamela Babe I miss you yoremo Bepogo chunya Niketo erawa Bepogo chunya Mama niketo
Mano dola kabari. Ara wuoko danya kora mugia juang chal kodi nade. Hello. Opaki sunya korodu. Opakro, tichio nade usiepa. Achio maber ya korodu, achio maber kose machue. Ochue gwenge mage. Ma ochue Migori County Nyatike. Kabisa. Kendo go piny kaka piny dwarore nyajimo. Ogo piny kaka piny dwarore. Kaka dwarore chakre sa 12 nyaka sani. Adier iporo chwe. To chal kodi nade? Chal koda maber man kawuono to kadhi tich wajo maparo ni ng'iyo tich kawuono. Erokamano dhi nyime. Kaka Benson Owili japicha kanie tich sani. Yes. Achiel kod Ken Kakumba kanie dala mar Anen kanyo sani. Yudi Manyaka Julu bende kanie dala mar Chiga sani tiyo matek kendo luoko lewni kanyo maber sani gokinyi. Wiya ok wil kod nyakwaro duk bende tiyo matek ok lew makata piny ber kata piny rach. Donge gwere to dhi. Gore to dhi nyakwaro duk onge lewni. Erokamano Nyamorgo. Nyasaye mondo gwedh na hii. Asante sana, ni kazi ni pesa. Hello. Ye. Hello. Onge wach wayudore bende kokalo yor SMS namba mar SMS na 295422954 Facebook page wantiere live Ramogi FM #entimu wangonyango aneno ka utedonjo mabera chuth wang'ene to jomage mwatudore godo kokalo Facebook page kuma wantiere live aneno kacha ng'awa we adhiane mapiyo e page kanyo aneno kacha Masimerol wacho na kacha ni nyonyongo ni kazi ni pesa Jayalo Felix Ondenga erokamana inya mar Kayole Nairobi wacho na kacha ni nyonyongo asedonjo mano Jayalo Felix Ondenga isedonjo gi Jaudi Marion Akoth Katega Katoto Fundi Ouma Juba Owaduni Kodemas Ondenga kantiere kona mbaya erokamana Nyamasi Merol inbende aneni kachi wacho ni kaka wadhi onge wacha asante sana ni kazi ni pesa tu ote machela yudo kama uwok na kuom ng'awa otegi dhima piyo kata kama na brosomogi. Hello. Machiegni dhi nade? Ade maber, chiyo. Chiyo maber, ini chiyo nade osiepa? Chiyo maber kabisa koth chwe kanye? Koth chwe Karungu Kiranda. Maja Kiranda milal nene. Ndalo mathoth, idhi nade? Aling maber to in? An bende adhi maber, Nyasaye oritowa. Idima nyatok pasia. Sawa bomanye tok hema. Erokamano. Fuane joma tiyo matek Jakiranda. Afwane kanyi sofi ni noda. Afwane Ruth Nyajimo be. Matiyo matek donge. Kache kod rap ing'eyo ok wanyal weyo nikech ng'ama ng'ato. Kabisa. Erokamano ahinya Nyasaye. Erokamano nya Jakiranda. Jakiranda ofuayo ni ji ariyo kende. Hello? Ruth. Yes. Tok Jakiranda kanyo idonjo kanya. Ochal nade? Ochwe Ruth. Ochwe adier? Ochwe kokigene kawuono ne waiko main director jaduong' Daktari Ukeyo Elisa. Omera to ka yo ma kogore kabiro dala kae. Yes. Jangoe ka. Kawuono. Kawuono pek Jakiranda ne kiyo ga matek madisati wuodi ne ot menya. Ene alot gi nyanya. La to ke nyanya mo nam ka. Kai to kwa kanyo to go taxi. Ko kanyo. Chamo mnarodi. Moko pare begoro. Wang'e maler. Chamo mioro. Wang'e maler. Kati Pascal Oranga watu chamo magiduk yo batara. Pascal Oranga. Pascal Oranga Okeyo. Owili japicha. Owili betiyo ga matek sana. Owili laga. Owili kukumoke wana tono duka. To kigui wilgi sofi maro mabe. Nyako mabende tiyo matek ahinya. Pesa sabala mabe. Kabisa. Kai kingeyo. Osip na jaduong' moro nitie ma opogre gi redio. Iluongo ni ng'a jowa? Ide en gi mane 90 sani. Iluonge ni ng'a wayogne? Iluongo ni Bishop Ogalo Sure. Yes. Mano osip Kasuku marach. En yo Magunga iye kocha. Bishop Agawa bende kanyo.
to gi president mar PEFA iluongo ni our presiding bishop Dr. John Okenda. Bishop Muraja Uche. Weche rumo fwane jomo dong. Ngana kikuwi daktari maka iluongo ni Agnes Ochilo. Doctor. Benyako. Dr. Agnes Benyako ndi. Kani ulo gigama na mama benya wangaya. Yes. Ruski mor kama dake kocha, nyana dake Homa Bay County. Ruski nyango mako mine ya Mariana. Ha? Nyang. Niki pionge. Kuro chuno mine na nyaka gidhi aora Mariana. Eka gidhi ginuang pi. Nyang nolao mine, nyang nolao nyithindo manyiri mowuok aluor secondary. To nyiri pi to nitie mana nyawang'ayo kunyo ndalo maneno women rep. Tang'o otimore gi pigno? Kuro pigni mondo ywae nitie kaka mondo gole tang kata mondo dhi oyie tuome maram center mondo kalo donj Nyamkeria village. Kanyo koro onge, koro nakwayo women rep, takwayo governor. Mama ong'eyo tek ma kamine nigo mar pi to owinjo. Kanyo nyawang'a bere kabisa. To koro, ng'amonego beni koro okonyo nyawang'aya kanyo, nikech adier nyawang'aya ni obed ka nyawang'aya ni ng'amonego beni konye area no. Donge nitiere kod jok moketo mondo otene okonye osire kod tije makamago. Gimomiyo watho kuom nyawang'aya. Nikech koro ing'eni ka nitiere ng'ama obed assign ng'ane ma koro wacho moter. Bing'e gimomiyo watho kuome. Yes. En ema winjowa. Jomodong'. En jatelo kende mawinjo. Jomodong' iwacho nok winji. Awe yaro lweti gi mach. Awe timang'o? Eswono to ni weka lweta ni yaro go mach Ruth. Jo Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Hello. Yes. Joshua yaore? Yaore nyawini. Intie kanye? Antia County Gombe Village Kumulo sub location. Jose yagitinde uchodho gini sana. Siri ni en mane? Siri na fega temo. To kayud na kuru kawuna temo uru haga nyu wucha karyo. Ukra wende sa par garyo daka prario gade kendo sa par garyo daka prario gachiko. Congratulations. Kamano mama. Ami pesa mabera inya dogi nene? Anene mama nene kamano. In be nyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyamna vocha maslim achiel M-Pesa bill number 525241. Kar account Ramogi. Opoda code BCB license number 199. Jo matiyo bugini apaga boru okwini gado jitugoni. Hezbona owacho kacha ni Ruth weka lweta ni yarogo macho. Kwa maana ni weka lweta ni yarogo mach. Dakika ena en sa dakika en sa ng'wen gi nus nyakwara muga jwanga kapo nono ni ji amini gi tich ang'wen mogika ka koro wadongi seche matin to waloro January 2025 tadwa ni mondo mika 100 ikete M-Pesa paybill number en 525241 ka 100 ikete M-Pesa paybill number 525241 kar account ndiko ni Ramogi. Tich ang'wen tire kaka tich ringo ka kendo tich ang'wen ji yudo gan loch, ji bedo ga joloch mang'eny mokalo, omiyo kamora mora ma intiere kapo nono ni ji amini siri ni kujiamini ika 100 ikete M-Pesa paybill number en 525241 en wang'o nyango TBT odhi dhiringo kuom dakika 29 kende to waloro chapter ni, omiyo temane ika 100 M-Pesa paybill number en 525241 kar account indiko nani Ramogi. Kago wang'a e Facebook page aneno ka ote donjo mabera chuth we ang'ene ni ote mar ng'awa mantiere machiegni ka Caleb Odoro kantiere Jumbo Mattress erokamana ahinya. Caleb Odoro ka entiere gwenge mag Koru erokamana ahinya. Odoro Lima kokalo Facebook page mano wuod Ugunja isedonjo gi jaodi Dorin min Asipo jaote Millicent Makamu wa Makamu Bishop Okotho Koyo inbedi wachona katani idonjo kode. By the way se budho ne Mejo Kwiri Jalego kaugagi. Meja dhi nade gi higa manyien. Mejo Kwiri Jalego kaugagi dhi nade gi higa manyien.
wasechako countdown nyakwara Mugiajwang. Odhi dakika 29 kende ka 100 ikete mpesa paybill number 525241. Kinyalo mia ticket ariyo ber kata chiel is okay, is alright, to kata kama na ariyo ber saidi. Hello. Pole sana. Kokalo line wa maru WhatsApp aneno kacha otemoro wacho na kaninyo nyuongo awinji maber mokalo mano Anthony Wood Kademba Alego Nyajuok. Wood Alego Nyajuok wacho no kacha ni utio mateka kendo mor godo mokalo. Sudi Jaimbo ero kama na inya in bende aneni. Ote machilo bende ido ka macho kacha ni Nyajimo chak na mana gi Nyatingli. Okay. Nyingi ngajowa. Wacho chani chaka milongo ni Danish Omondi okelo kawuok Karachuonyo. Nyatingli otimore nade Danish kawuono? Chunyi oparango gi Nyatingli. NTBT. Chunyi gomba Nyatingli. Sawa idhi yude bang' thuolo machuok mokalo. Mashinda kelo wiye. Hello. Ramogi Radio, hello. Najimo. Yes. Oyaure. Idhi nade? Adhi maber. Ero. Chieng' siya kaunti ya Alego Pap Nyadiel. Ero. Wacho maber Nyajimo. En manotongo. Otongo makila ni miga kusuko godhiambo. En manotongo siepa. Koro watimo chunyo wadok go chunyo. Uting'ang'o? Koro watimo chunyo dok e ot. Chunyo en chiemo ra donge? Chunyo otingo uru bag. Chunyo. Iluongo kaka gichiem. Okay. Nyajimo koyot. Otek. Ititi odiochieng' kochako godhiambo. Nitie madong' e chiro miketi bag iduogogo. Mikano bende ikano dhi konyi mbele. Chwinyo bende iting'o. Chwinyo bende iting'o bag ka nyaka bedi mesa. Robaga kasa gindolo dol batterie. Dol batterie. Pokolo gwanya koro chwinyo uni mesa iting'o chwinyo koro chwinyo e ot. Ibu miluonge ni chwinyo. Iluongo chwinyo mano gir sup. Ero kama na nyamor godo. To gir sup ni chakre mani omena Nyajimo. Ok ajiwo joma tiyo matek. Manyalo ting'o chwinyo. Nyajimo wadonj kodi ka ibe nyalo ting'o chwinyo. Asante. Nikech samochopo godhiambo. Inarobi ka ibe samigwenyori gi mtokni ginene ka iboma. Ero. Be ting'o chwinyo bende idonjo go. Amba gwenyora kodgi. Igwenyori kod jogi. Chwinyo be iting'i chingi. Kabisa. Frank Matrina nitie Mombasa. Wan ka mujumbe mara somo na tandi nyaoga nyakataka nyata ukana Alego Pap Nyadiel. Yes. Oshingri ya kujako Mrs. Olum. Yes. Willis Mamu Tongwe. Wan ka kondo nyako ngiri oyoko. Recho maru gunja. Kombo da boda Malego usonga luongo ni Polo Wino Lee. Yes. Mano nene chunyi town kanyo. Joma ti kulbes masiaya. Gibe giting'o chwinyo. Mago ting'o chwinyo. Kudamna Ramsi Mosef na bende riembo hardware ma mwananchi. Kochopo godhiambo ine kaka ting'o chwinyo Nyajimo. Koro magi jok majiwo gite gin jo chwinyo. Dog Pap Nyadiel hamano Nyajimo. Mos na jo Pap Nyadiel. Nyakwara Mugiajwang. Seriously? Nyakwara Mugiajwang, Uwacho kata ni koro chwinyo bende nyaka ting'. Wokoda, timia tiketi ka 100 ikete mpesa paybill number N525241. Kaito kangi dok dala titing'o chwinyo. Arafuana ne joma ing'eni nyalo ting'o chwinyo maber. Joma nyalo ting'o chwinyo. Kati wacho kata ni ting'o chwinyo ang'owa e chingi. Okiting'e ting'a, iting'o chwinyo e chingi NTBT. Kone mwachomo kone mwadhiye. Iya e gweng' mane, to uluonga ang'o nang'o. Iwinjo ni chiemo kata kado nyalo luong ni chwinyo. Chingi iting'e lweti. Hello? Hello. Ramogi Radio. Oyaure. Idhi nade? Anti maber Benson Milija picha. Benson wasemanyi kati idhi nade osiepa? Yes. Ero. Ani maber aneno ka Ruoth Jehova Nyasaye pod omiyowa teko mar ngima. Ero kamano. Kendo ka piny rutwago ne nyiero kamano. Sama owuok wadhi manyo mag ringruok. En wagulamo mana ni miwa tinene chiemo mapile. Yes. Mana mapile. Koro awinjo ka ne joma dhi manyo mar chwinyo kaka jalego wacheno. Eswon Wuod Bedida. Jalo Julius Oliech.
En bende to kod Otieno Jawaya Tom Kamanga. To Mroda Dauge kani Mombasa. Akwayo ni gibed godiochieng' maber. To ka gidok dala? Yes. Ka gidok dala to gibed gi chwinyo. Ka gidok dala to ng'ato ka ng'ato ting'o uru bag mane miluongo ni chwinyo. Kabisa. Wach man gi teko mokalo. Amor kodi, tiete mateka, amor kodi sana. Erokamano Inyaimba amor kodi, itayo jowinjo maber kendo wang'o nyango ka. Wabedo joneno kendo wasiro ni itiyo tich manimba to kendo tich man gi puonj to kendo tich mamiyo japiny bedo gi lony manyien, lony manyasani, lony makelo ji ewi mesa. Asante sana. Erokamano. Iwinjo ni iting'o chwinyo nyakwara Mugia Jwang'. Iluongo ni Radio Ramogi, radio number 1. Kawuono NTBT. By the way, kawuono kaponono ni nitiere kakulungo gimoro mopogore nikech NTBT kang pok watudore kod Mwalimu Adienge. To ang' watim nang'o? To ang' inyisowa ni mari chal nade to en nang'o? Miya tiket dakika dhi matek mokalo ka ang' ayawo ula mar pesa ka waloro giko dwe mar achiel tadhi yawe marach to kadwa ni dong' chien. Adwa ni mondo muyo bubni. Ere kaka onyalo bubni mana ka in bendi kasokori, mana ka ikawo kwer tigo piny, kati ikawo kodhi tiketo gikone nyaki ke. To kik ipar ni bro ling' e kona kamoro, tiwo ni gik moko bro dhi maber. Nyaki wuogo komi chapni. Emo miwinjo kaka sini nyalo tema ka 100 ikete M-Pesa paybill number N525241 kar account dik ni Ramogi. Watieko January 2025. Imanyo chwinyo kanye? Giti aoko. Iting'o chwinyo e chingi. Kabisa. Achino maber. Kabisa. Wanyalo sendo nyoyo gi siling 20,000 mondi. To kapodi wachomre gi gini ti ir. Tumo donjo na iko manyo
simba ine miketho era moyei. Kiwenya Ilongo no yer simba je kane poko ware e mago tibiti dakika pogo chiko dakika pargo chiko teme mateka bed gi ticket waloro dwe kosino kidwa bed gi gimore gi kodwe ka ai pes January te walore ka 100 M-Pesa paybill number 525241 account Ramogi. Boga gi jo salunde moko moriwo era gi jo kube jaero ritiko hey bita Imanyo chwinyo kanye oh yes imanyo chwinyo kon mane chwinyo emimanyo emaji wuotho ne emaji dialo ne oko Mheshimiwa Omuklela Mheshimiwa Omuklela bende manyo chwinyo Omuklela nyalo manyo chwinyo nyabara mogajo ai Kauno wanyo chwinyo dong Adomi chwinyo anbe chwinyo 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 mia ticket achiel kenyalo tariyo kiki tugi gigini kiki mil rigo apana chesa asi usese sumo city ubange boloma Chemba mayenga Chemba mayenga Nyambita yura muwinja wero karo no sobodi marenga Yatigale no madendo nyinge semejorido sikatonega Telewe miti kanyolo wendo na sochiengre mbambe kicho Yatigale no madendo nyinge semejorido sikatonega Telewe miti kanyolo wendo na sochiengre mbambe kicho
Wach chunyo ni karibu nyukiae. Ala. Omwachare wodrango dongi wuoro. Chunyo. Giri. Min madaka ni kabondo ramba. Mano nyanya kach, nyajimo. Wacho nano siya ai puodho. Oloch kwach, uda lego aplos. Sipsarun. Wacho nyo ni mitnu manade ni ya. Mos na belude sem. Ya jo. Mano ngech mu. Yechengu obe bijandiwa. Are. Uso nyako jayalo. Nyako kanyiri. Ibeno molo jakanyudu. Sina welda. Koma bi. Ongala udu chila mwani. Ulinya sere. Muti. Obembe. Mosno nyako kumari. Mari Junior. Udu mari. Bongo. Gideon yae. Yenki chopo mwalo. Usna Paul di mami gori kanyo. Kaka wadhi nyakora mugia juang chal kodi nade. Hello. Hello. Yes, sidhi nade? Oya urainya? Mairado kipito mtoto mjema wego. Machiegni onduto. Piny ng'ich wuok ber. Mano kanye mawego? Mawego piny ng'ich wuok ber. No chwe. Wago kode ng'ich ka. Wago kuom kama mogo fuka ng'ich no. Umanyo chwinyo. Koro waro ke jomoko mang'eny ni sani koro go korpo. Yes, kamoting'o? Kulika maro mabei. Mato mar sono. Yes. Ng'ato nitiere ne minista mar Kabonramba. Yes. Susi maro mabei. To gi min palo to gi ji duto te mong'e pito nuto majama to gi joma ng'ata chak tema mawe kwero kamano. Erokamano ahinya. Hello. Watiyo matek katich matek makelo keyo. We wang'iya ne ni odong' dakika di seche modong' dakika dino tadwa ni mbende ifwane joma tiyo matek nikech in bende ang'e ni tiyo matek. Iwinjo kata ni teng'o kor pong' seche miteng'o kor pong' tiende ni manyo mogo. Aji ting'o chwinyo seche meni seche mayirutia. Enti biti. Kaki kawe kaka en tek ning'e gimiti modong'. Koso? Koso? Mrs. Obala Kanimbita. Mama Ruth Odhiambo Kantiere Ndhiwa, asante sana. Mrs. Okoth Kaichula Imbo. Erokamano nyamin pape. Nyarawinda Kantiere Obambo. Martha Kanisondo, asante sana. Girigiri Ologira kwa. Sophie Kanihoma Bay. Ai. Atoti. Kinena Lizi Nyakabonyo Super. Daima Shoppinga. Lizi Podarito Sim. TBT. Dakika boro tuwati mudro.
le penyo more a penyo nya adula kan Samo bendo na mo che samo bella che samo nya puro bella na ma Abayong che no mana manyo more na manyo nya puro bella na Adongi dakika 7 temane Abayong che no gari ma manyo more na manyo nya puro bella na ma Kawaii wije Abono budongo mana vero bore na vero nya labo Ami bero mama na veri sungu ka vero nya kupuna lera na mama Skola bendo wacho na vero nya ko ka vero nya kupuna lera na mama Loi bendo wacho na vero more na vero nya kupuna lera na mama Koda yure dundo na viri nya ko na vero nya kupuna lera na mama Aru bendo wacho na vero nya ko na vero nya kupuna lera na mama Wifi bendo na TBT nyakora mugajwa amano nyadundo Adongi belo mama na wiri nyako na wiro nyako bura lera na mama Abayo di nyako na wiro nyako na wiro nyako bura lera na dundo mama Kwapa vaya mama na wiro nyako na wiro nyako bura lera na dundo mama Yo nyakora mugajwa dakika deka 3 minutes
nyako na wero nyako bura lera na dudo mama Sum yuayo O yuayo Ben tongolo na wero nyako bura lera na dudo mama Bere rakale tini mondo neni ka wero nyako bura lera na mama Bayo gendo mana wero nyako bura lera na dudo mama Bere rumo na wero nyako bura lera na dudo mama Ada wero rumo na wero nyako lera na dudo mama Sum yuayo O yuayo Ben ngolo na wero nyako bura lera na dudo mama Bere rakale tini mondo neni ka wero nyako bura lera na mama Bayo gendo mana wero nyako bura lera na dudo Bere rumo na wero nyako bura lera na dudo mama Ada wero rumo na wero nyako bura lera na mama Oda donga TBT nyiriri gonya kwara muge jwangi nyalo kasokori nyalo yuwa temane ika 100 ikete mpesa paybill number in 525241 kara account ndiko ni Ramogi wango nyango TBT NTBT mogike January 2025 tarik pradeka January 2025 tiende ni kanya seu yie to bende January ni wadi adiaka walunge na yangono nyochoko yota tiende gimoro ma oya dembra no se wachina no kukuoth koda oya dembra nyen kata gima joko de tok tema tadhi wacho ichio nade Achio mabe. Wangema. Wangema. Kataka watieke. To wange? To wangema. Wadoko ne Nyasaye ni erokamano. Erokamano. Gima nango? Wangema. Gima duong nango? Wangema. Strong. En sa biche wange maro nyango. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon Radio. Radio Cartoon Ramogi. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Ni wachno kik tud godo obila mora kata matine. Ano duolno lero ni oginyal